mano wale bich kanyo ka intie kanyo ate mopenje kanyo ka wayude achiel ka achiel mar mondo mi oler nwa ne kanyo gima jopiny dipo ni wacho kotenore kod weche mag demokrasia ma ihingo ahinya kotenore kod bedo kod duond buche mathoth midendo kata ni mano multipartism kata bedo kod duond buche mathoth ahinya mantiere kar kanyo to chaka gima ok wayude mar mondo mi wadhi kode achiel ka achiel kar kae. Wawinjo kanyo chenro mag keyo dongruoge ne jopiny jadolo kendo achiel ka achiel winjo kanyo ni gin gino ma jodongo kende mawinje. Mano wach mawuok Homa Bay. Kawuono en rapar ng'anyo donje iye yangore kar kae gi sigana moko moyudo mawuok e kor gwenge mopogore opogore ni nitiere achiedh nade maponono neno ka nitiere mokwongo ohala olor wuote town. Ng'anyo osechako kendo giwang'o bonfires mosewang' tile mowang' kendo mudino ndara. Nitie machielo bende ma ntiere e Mali town mana alwora ma Mombasa road mano kama gin kanya achiel kachiel ndara no lor. Machielo ntiere Engineer town mayudore Kinangop Nyandarua county kama iwacho ni hired goons jomilieko ne gin jok manobedo hired osechopo kanyo kendo rawere ma Kinangop osewacho ni ok gidhi yienegi mondo mi oketh mwandu mopogore opogore. Pichni mag ndara miketho, ndara mawang', tiles miwang'o, mach madhuolore kone mopogore opogore mineno duche ma kawuono ka kidhialo rapargi. Yes, Cleopas, mana kaka nawacho chien ne wach mar Sabasaba nitie joma koro odonje, josiasa odonje, jomaundo odonje nikech gima kelo ma en ji dwaro windo kata kijende dwaro gima ginyalo makorego. Ok ni ng'ato dhi e Sabasaba en ni ng'ato wuoka ni en to ng'ato nochule pesa moro nikech mana kaka nawacho ni ng'eny vijende sani onge tije kendo economy ma Kenya be king'iyo okethore ma ng'ato spend kata mana a day moko nya afford even a meal. Koro gino ochangia maduong' kabisa kuom weche mineno miyinyo makoro timorego. Ji dwaro means kaka ginyalo survive to kanye ma josiasa be kawe advantage. Kiwinjo yore makoro din kuonde ma ji owinjrolo, iwinjo gik miwang'e ndarago, iwinjo dukni makoro idhe tur kawuono. Mago gin as a result of koso tich. Moko gin as a result of tiyo gi thuolono mondo mi ng'ato kata ja siasa moro o achieve his goal. And mane mo wacho ni nyaka koro sirikal bed macho mondo wang'e ni to ere means ma wanyalo tiyo go weche machalo kamago nikech ka wawe odhi kako dhino to gik mang'eny biro kethore to kendo economy biro medo dok piny saidi nikech kata sani king'iyo kaka ji odak wane mwayalo wadhi e ute kata jolemo ji ni matek kabisa miyudo ka ng'ato nigi nyithindo to kata gimo chamo gi nyithindo go onge. Te iyudo ni odichi munjro chako dhi omany ne nyithindegi e yor koso no unjro wuogo dhi omany te iyudo ka kendo koro yore chako din duka ne moro mano keto masa moro yute be iyudo ka koro samoro bero vandalize kata jo maundo donje moyako mwandu. Koro en chandruok ewi chandruok. To kamano jadolo kata kopogore gi yako mwandu machalo kama ineno picha mawuok Kisii mawuok Kitengela pichni biro yo mopogore opogore kendo achiel kachiel magi obila mochung' e apaya apiko makalo gi ok apiko makalo kuting'o customer ino moko kalo kata nono. En paro machal nade kaka paro mar ng'anyo ochungo chenro mag ohala mapacho kod uchi makawuono chalo holiday kawuono kikalo Nairobi kata jomoko dhi school ntie jok moko dhi tich jok ma kembe gi gin mag ji giwegi orne gi ote ni work from home. Corona be nopuonjo ji gik machalo kamano. Ng'anyo modiochieng' ma kawuono kata kotimore kata kokotimore uchumi ochung'. Mane kama oganda nitiere kawuono ken lal ma kaunti ma Nairobi yudo kaunti ma Nairobi oyudo lal maduong'. Tok ni ng'anyo nitie ng'anyo ronge obile mo uloro kone mopogore opogore. Achiel kuom jotend obila ma pacho kae mano Masengeli Gilbert Masengeli mano jalup Ogai mar obila
oseyango kinyi ma kawuono kama itwa kanyo kod jofwambo en wacho ni CBD ji donjo en nyamburko ema samoro okiene ji mondo mi odonji to jok mawuok Nairobi kadhi dala mokwamo kabete ka gidhi e yo machalande mane ndara kende madhi kaluo ji okwame ndara kanyo kadhi jok mokwamo Diani dhowath nam chumbi SGR noloro tino manyoro paro gi duto ka sirkal ni godo mondo mi otam ji biro kanye e boma ma Nairobi ma en lal gi weche mag ohala ma pod nitiere ma chalo ng'anyo ma osechako ahinya e rapar mar Sabasaba kawuono Kitengela mano korango kaunti ma Kajiado. Yes, enena ne maundo donje e weche machalo mag ng'anyo makoro iyudo ka ji wito ngimagi, ji lalo mwandu, ji nigi asara mang'eny e weche mosebedo chien kata king'iyo wigi ariyo mokadho. Nyithindo mosenegi, gik ma ji osewito. Koro en ni sirikal ema nyaka koro bed macho. Sirikal nyaka bed macho ni kulchiel nyaka gi protect jopiny. Kulchiel nyaka gi ng'iyo ma gi solve all this thing mondo mi kik escalate kech nitie pinje mang'eny mosesomo from history. Ne gichakore mana kama. To gini nyalo dhi ma explode mo bed out of hand. Ma koro ginyal contain that kind of mayhem. Koro en their responsibility mondo giwuog gi mikakate magi nyalo make sure ni gik machalo kamagi ok otimore piny Kenya e time makoro wantie ni. Kech adieri ji mang'eny osetho kata nyithindo osetho. Jomoko osewito kata mana mwandugi. Iyudo ka ng'ato noolo mana loan. To dhi oyawo go biashara mondo oyud kaka onyalo konyo family. To gima chalo ng'anyo no biro ka gimiwano chakore gi kwe to bang'e ang'iro kendo koro en something else. Koro gigi work from what they are supposed to be. Gichakore with the message of maybe Sabasaba. In between the language olokore. Koro itiyo kodgi as a weapon ma ji donjo ga donja mondo mi carry out their missions. Koro wan kaka kanisa kata kaka jodolo watemo mondo mi waket sirikal tesre kuwa romo gi stakeholders mopogore opogore mondo mi gi restore sanity in this country. Nikech kwa we piny ne wang' kaka neno koro gik matimore gi wadhi bedo maonge gi Kenya kendo kata ka en piny to dhi bedo piny maonge gimoro maber e iye ma kata king'iyo joket mwandu sama wuone ng'eny ji mang'eny oseringo. Moko bende dwa biro to ginyal biro nikech pod gipimo the political climate or the political temperature is within the country. Koro kaka sirikal owinjore gi take charge mondo ging'in to ere yo ma ginyalo protect go property and life. Ging'iyo ma ginyalo protect go issues ma pertain to ng'anyo nikech gigi koro gi lose their meaning. Gin gik ma koro miyo ji bedo maonge kwe kata sama wuone kanisa has really been affected. Kech joma ng'anyo gi magi are our members. To sama the tension is within the country kata sama nitiere weche mag koko tiyudo ka kata kanisa no ji ok be. King'iyo nyoro nitie jomoko ma nyoluor kata the kanisa nikech gisewinjo message ni samoro piny ok nyabedo maber. To mago gik mabiro miyo uchumi medo dok piny to gik mang'eny medo kethore ngima be medo lal. Koro wan kaka jodolo wakwa sirikal to kendo wakwayo with a lot of humility ni mondo ging'i ni to what is the root cause of all this thing. Ere kama koth nochako go wago nikech adieri kipenjo ni to jensi gini gidwaro ang'o to ere gima sirikal pok otimo momiyo gitiyo gi gik machalo ng'anyo gi mondo mi giketh go mwandu ji gitim go timbe moko mag njore kata jomoko ma bende kata jensi bo donje gini. Koro it is a mix up. Ji ok ong'eyo ni to ji dhi kanye to ji akanye. Koro it is the responsibility of the government mondo giwuog gi policies maber manyalo miyo nyithindo gi obed contained in a manner magini ok odhi mbele kaka ne okoro dhi nikech adiri king'iyo yore modini gi already nyiso ni gimoro amora osebedo paralyzed. Piny ok nyal sudo, gik moko ok nyal timore nikech koro odin ndara, odin businesses, jomo winjro dhi tijegi ok nyal dhi. To samoro ng'ato kama odhi e tichno ichule kodhi. Nitie joma kodhi e tiche kichule. Kawuono kok odhi nyiso ni nyithindo dhi nindo kech. Kotimore kamano quite often kaka otimore pile ni nyiso ni kech bedo mang'eny to
to ji biro winjo matek moloyo ka gisebedo ka giwinjo nikech kata samo gwene na wacho chien kocha ni ji mang'eny nindo kech piny ok dhi maber ji mang'eny onge tije ji mang'eny onkage konyre to kata mana ng'ama noseketo gire moro matin modono oyutugo no bende gino bende jong'anyo chako ketho koro wachni Cleophas ko konone matut odwaro lamo kendo odwaro spiritual solution in as much as we need the government to take charge wan kaka kanisa nyaka wariwre mondo walam nikech ndiko wachone onge gima nyalo tamo Nyasaye kisomo buk mar Luka 18:27 Yesu wuoyo gi jopuonjre to kono gnia ni gigo duto temo ok nyalre gi dhano kolo nyalore gi Nyasaye nyalo gi ka time masa moro nyalo tamo dhano nyalo tamo kata sirikal kech kako dhini to nyalo escalate mobed beyond control to the country ko odhi modonje anaki to ji mang'eny biro dar ji mang'eny gigi biro kethore ji mang'eny biro wito tijegi ji mang'eny biro wito ngimagi ng'ia point like the other week kata some few weeks ago nyithinda di mosenegi moko are the breadwinners in their families and then police should also take charge because I believe police get joma trained they know their areas of jurisdiction kamunjiri gigike kamunjiri gitie kamunjiri gitim nyagi handle gi with a lot of wisdom and a lot of professionalism nikech ka police nego ng'ato within the CBD nikech ng'ane uso mask kipenjo that question ibiro ka onge answer nikech ng'ama is a police officer en ng'ama obedo trained nitie kama obedo trained ma opuonje kaka onyiro tige bonde moting'o no nitie kama obedo trained mo onyiro ti mana grab bullet nitie kama onyiro obedo trained mo onyiro ti mana gi hiro malongo wang mondo jo disperse kok gin joma oppose threat to their lives till the point in time kaka sani ni police podi nyalo nega ng'ato like kaka dang ng'ato nega gweno nyiso ni we are not going on the right direction there is something missing so even to the police officers they must know nito ere kakunjiri contain this kind of situation mama na pano ni kagidhi training tipuonjogi okine a point ma police nego ng'ama uso mask ing'iyo reason momiyo ng'ani nego okinyal justify to what did this man do kamano yes angena ngodo wiri kachel koro mojang picha mineno kar kanyo Emmanuel To bende to kanyo koro achel kachel kono wachal mar wach kama intiere kodonjo e boma Nairobi mano akikio kanyo mochomo CBD kanyo ka intiere apayano mano mar Kenyatta Avenue wanya winyane kaka ochuo ler kaka weche gichalo kinyi makawone county ma Nairobi anaweza kuonyesha tu ni magari hayo yanaelekea mjini Nairobi. Kuna maafisa wa polisi hapa, wale wa kushika doria ama wale wa kupambana na fujo ama wale ambao wanajulikana kama anti-riot police ndio wanapiga doria hapa, na imekuwa hivi tangu asubuhi. Lakini kuna baadhi waendeshaji wa pikipiki ambao walijipata pabaya wakati wa operesheni hii, ambapo maafisa wa polisi wamehakikisha kwamba jiji la Nairobi haliingiwi. Limekuwa ni kama tuko katika msimu wa Krismasi hivi, wakati ambapo magari hayaruhusiwi kuingia ama wakati watu wengi wameenda nyumbani. Nina mmoja wa wale waendeshaji pikipiki ambao walijeruhiwa na kuumizwa wakati wa patashika hiyo. Nataka tu tuzungumze naye hapa, tuambie jina lako, nini kilikufanyikia na hali imekuwaje? Naitwa Geoffrey Maulo Chwaya, nafanyia kazi hapa town. Nimeitwa na huyu madam pale 50 Ngong Avenue, nikaenda kumchukua. So kumchukua kutoka hapo kufika pale Uhuru Highway, ikasimamishwa na maafisa wa polisi, ikasimama. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia napeleka huyu madam pale Clarion Hotel. The next mmoja wao alianza kunichapa. Akanipika rungu ya kwanza, akanipika ya pili, nikamuuliza then hapa hii mkuu unaona sio sawa. Akanipika hapa rungu ya kwanza, akanipika hapa hii ya pili. Nikamuuliza kwa nini unanipika? Akaniambia amruhusiwi kuja huko. Nikamwambia umenisimamisha nikasimama. Vile mnasema aturuhusiwi kwenda kule, ungeniambia kule akuruhusiwi kwenda, mimi ningerudi nyumbani nirudishe huyo madam. Next akaanza kupika pikipiki hiyo vile unaona. Acha tuangalie pikipiki yako. Pikipiki ndio hii ameivunja kuanzia hapa. Hii glasi yote imevunjika. Hii imetoka. Hii nini yote hii imevunjika. Ni alikuwa anapika na marungu. In the presence of customer mwenye tumekuwa na yeye ndio huyu.
nilikuwa nimembeba. So hata mwenye nilikuwa nimebeba pia amekuwa na wasiwasi sasa, akaona hapa ni kama maisha iko hatarini. Sasa mimi nikashangaa, sisi tunaokopa wakora, hatuokopi polisi. Sasa kama polisi mwenye amekusimamisha ndiye amekeuka na kupika kiwango ile, nimeshangaa sana ndugu yangu. Pole sana. Na unaweza ambia nini polisi? Naona doria wanaendelea kushika juu chini, kuna helikopta kule. Unaweza ambia nini polisi? Polisi wakuwe tuna heshima, waheshimu sisi raia. Sisi tuko kazi zetu. Sisi hatuja kuja hapa town na tumekuja kuandamana. Sisi tunawaheshimu na tunaheshimu ile kazi yenye wanafanya. Wakuwe tuna unduku na sisi, wasikuwe na tabia kama hizo za kuanza kupika wananchi kwa ile njia yenye haistahili na hatuna makosa. Pole sana. Naomba nizungumze na abiria wako, njoo hapa mbele kidogo. Tuambie hali kwa aje. Najua imekuwa changamoto kubwa sana kwa abiria ama watu ambao wanaingia mjini kuingia mjini. Imekuwaje leo? Umechelewa kuingia kazini, ulikuwa unaelekea wapi? Nilikuwa naelekea kazini. Anza na jina lako. Naitwa Cindy. Nimepigiwa simu actually niingia kazini. Today is my off day. Wenye walikuwa waingia hawajaweza kuingia because mimi ndio niko karibu na town, nikaambiwa niingie. Yeah. Umesema Cindy nani? Cindy Mumbi. Na kwa hivyo bado utaingia kazi ama umeachia tu hapa sasa? They still need me at work. Tuko na wageni na tuna chefs, so they still need me at work. Sijui vile nitafika, lakini lazima nifike. Wengine wanaishi mbali hawawezi fika. But because mimi niko hapa karibu, I'm just going to try my best nijue vile tutafika kazini. Sasa ni saa 5, ulifaa kuingia saa ngapi? Nilikuwa nafaa kuingia by 6 am. Yes. Pole sana. Kwa hivyo unaweza sema vipi, kwa sababu ni wanajaribu kuzuia watu kuharibu vitu duka? Ni sawa, wanajaribu kuzuia watu kuharibu duka, but si kila mtu mwizi. Not everyone is trying to loot. Wengine wetu we are just trying to earn an honest living. Na wenye tunataka tu kwenda tu kazini tukatafutie watoto wetu, watu ruhusu tuende tukatafutie tu watoto wetu. As simple as that. Yeah. Thank you so much. Asante. And so kwa hivyo hali ndio hivyo, Nimrod, tabu. Na ni hali ilivyo kwa sasa. Tunaendelea kupiga mbizi hapa kuangalia hali itakavyokuwa. Kuna gari lingine hapa linajaribu kupita, lakini nashuku halitakubaliwa kuingia, na bila shaka tutakuwa tunaingia ndani ya mji kuona hali ilivyo, licha ya changamoto ya kuingia kule kwa sasa. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa. Kwako Nimrod. Nyakoro magjuang mano bane Nimrod wan pod wantiere kar kachiel ka wacho ni watiyo kodgi konde duto te mano kamorango gie. Nitie tipo mantiere wiye kanyo nyakoro magjuang mapod ang'wedo thuolo mag rango gik matimore Kitengela, matimore alwora ma Nairobi kachiel kod mago bende mwamedo luoni mawuok e konde mopogore ma pacho kae. Apayano ma Thika Super Highway inene kar kanyo nyakoro magjuang kama obila koro pangore kanyo, tijgi en golo kite mokete ndara mar mondo mi ginene ginyakalo e yo makare. Mago picha mabende yudo kanyo achiel kachiel, mabende ang'wa bid thuolo mar koni ne kanyo to gibire yo machal nade nyakora mogi. Nyaka sani bende wabed kod ng'eyo wacho ka ni Ruiru maandamano osechakore kendo ji osemoko mach e Thika Super Highway ma Richard Okeyo. Erokamano kuom paro makamano. Kikonowa ni kor gwenge to chal nade okinyi ma kawuono. Riki Kathoma Official wacho neno maler ahinya kantie Thika Kiganjo kona tu wana kwe mawalando baba. Erokamano ahinya Riki. Millicent Akinyi neno kantiere Ongwaro. Erokamano ahinya Moses Ogone wacho ni tich to nyaka tire. Kata wan watie mana kar ka, jowa bende nitiere papo lemonegi mondo mi Nyasaye oritgi kendo giritre bende ka gintiere kar kacha. June Juliet wacho ni neno waka nitiere Oyugis ka picha maneno sani mawuok Kitengela. Obila mamanore kod nyaroga kod okumba mago mag geng'o kite mibayo ponono gi jong'anyo ochopo irgi girange kanyo achiel kachiel. Mago picha mabende neno kanyo mawuok Kitengela nyakoro magjuang wabedo kae mar ng'eyo. June Junior wacho na Mogi TV ler kan tier Nairobi kae. Johnson Vicky neno waka ntiere Migori County uchiyo yo machal nade kawuono, chal nade daraja kanyo wayudgi nade nyaka sani. Jojo mang'wa manyi banka wasiwinjo Judi ni nade kawuono ka. Judith Omondi ka ntiere Kibra okinyi ma kawuono mar mondo mi okonwa ni to weche biro e yo mane. Judith Omondi, unade Kibra okinyi ma kawuono, weche mag sikul ano kanyo kilieko ni skunde moko ni loro nyaka sani ang'o ma useneno kotenore kod weche mag rapar mar Sabasaba? Judith. Erokamano Cleo, awinji maber mana kaka isewacho, awinji ka ntiere kar dak ma Kibra ma en achiel kuom gwenge ma wasebedo kwandimo chakre okinyi. Warango mana kaka chal mar skunde chalo, kaka jopuonjre temo chopo e skunde okinyi ni ma jo Kenya hingo e nyasi mar Sabasaba.
pacho kama ngima ahinya to e chuny boma ni ma Nairobi. Koro kalure gi kaka nyoro ne jonyuol yudo ripode ma opogore ma otenore gi donjo mar jopuonjre e skunde ma kawuono. Thoth jopuonjre ok odonjo e skunde. Waselimo skunde madhi 5 to thoth gi gin mag piny owacho. To skunde mag piny owacho jopuonjre odonjo kinyi. Kata kamano oduok gi pacho. Nyaka sani kaka wuoyo kodi ni antiere skund sekondar mar Raila Odinga, jopuonjre ne odonjo kae okinyi, kata kamano nyaka sani gidok pacho. Thoth jotelo kata mana jopuonj mwadongo mwatemo wuoyo go mag piny owacho gin giteko kata mana ok giyie wuoyo e mbele kamera, mak mana ni adiera to somo onge madhi nyime to e skunde mag piny owacho. Bende waserango skunde mag ji giwegi modhuro. Thoth gi kalure gi bende report manywa miyo nyakwara Mugudishing manyoro Cleophas en ni ripode jonyuol mathoth e skunde mag ji giwegi oyudo report kowuok kuom tend skunde, report ma keto gi manyiso gi mondo mi kik gi donji e skunde odiochieng' ma kawuono. Koro pod wamedo mana luwo to chutho en ni kalure gi kaka nwachako wuotho chakre okinyi nyaka sani, kendo mag somo oserochni e skunde mathoth ahinya to e chuny boma ni ma Nairobi. Waduto wang'eyo ni ma en juma mar 2 mar jopuonjre e skunde ahinya to bang' ka giseya yweyo madundo mar half term, bende gidong' mana gi matin ne jumbe 2 to giloro skunde mar dhi pacho e yweyo. Koro thoth skunde osechako ikore ne penj mar loro term. Jopuonjre mag jo grade mar 9 bende Cleophas juma ma okalo tich abich mbui mar kemis nyicha oseyawre ayanga mondo mi gichak oro kwayo mag gine skunde mag sekondar mamalo kata senior secondary schools. So magi gin mana moko kuom gik moko mwatemo luwo tang'na ko nyakwara Mugejwang' ni to kalure kod jogo mantiere sekta mar somo, ere kaka ng'anyo ma kinde ka kinde bedo e pacho ka rocho sekta mar somo ahinya to ne jopuonjre ma ni skunde ma idokie pacho kata mana day schools. Koro magi gin mana moko kuom weche mamedo luwo ni Cleophas kogi kodhiambo kogi kata mana saa 7 ang' ne wakoni nyakwara Mugejwang' ni to weche ochalo nade to gin ang'o ma bende pod wanyalo medo kolonegi. Kwawuok Kibra kae pod wadhi luwo chenro mag somo e gwenge mag Eastlands. Magi bende gin gwenge ma ahinya kinde mathoth ng'anyo bedie kendo rocho chenro mang'eny mag ohala e pacho ka. Koro magi gin moko kuom weche mang' nwag nyis nyakwara Mugejwang' to bedo nade to gin paro mage ma jok mantie sekta ni mar somo chwalo ne piny owacho ahinya to e kinde ma ng'anyo bedie pacho ka mar rocho weche mag somo. Kinde ma okalo e ng'anyo mane obag kod kweth mag Gen Z Cleophas, ne ineno ka moko kuom skunde mane nitie boma ni ma Nairobi ahinya to skul moro mane yudore alwora mar Kawangware noba iro malungo wach ma odonji skul. Koro aparo ni magi bende gik ma pod omedo ywayo ng'ich ahinya to ne jopuonje mondo mi gibed kod jopuonjre e skunde kalure gi gigo bende ma osebedo e kinde ma okalo. Mak mana ni kogi kodhiambo tang'nwa ni to gin ang'o to gin paro mage ma gichwalo ne piny owacho ahinya to mondo mi chenro mag somo kik bed ni rochore nikech ng'anyo ma osebed ka ibago e pacho ka. Achiel kachiel nyaka iri e studio mana koponi in gi penjo Cleophas. Agonero kamano ahinya Judith Omondi kuom ler ma kamano ka ngiso doka machielo bende ang'wed thuolo mar ng'eyo ni to maling'ling ma obiro e ka chundo ma Kibra to chal nade okinyi ni ma kawuono ma itime rapar mar Sabasaba yena mondo mi adhi aduoge kaunti ma Nairobi chuny boma kae mondo mi waranga ne ni Cynthia mano Cynthia Onyango mondo mi okonwa ne ni to wayude yo machal nade kod weche mathoth ma bende wabiro ka nyakwara Mugejwang' duogo kae mondo mi waranga ne Cynthia Onyango. Cynthia ochal nade ka entiere apano ma Kenyatta? Cleophas awinji maber ahinya antiere apaya ma Kenyatta Avenue mana apaya ma ochimore kod Integrity Center, All Saints Cathedral kachiel kod hotel mar Serena. Mago kotenore kod weche ma bende wayudo ka achiel kachiel nyakwara Mugejwang' ma bende wayudo ka achiel kachiel wadhi yudo thuolo mag winjo. Nyakwara Mugejwang' Subaru osedonjo Kitengela, gin Subaru ma koro ringa kanyo kadhi kineno kido mano mar
nyamburko man mabende wayudo kachiel iwacho ni oganda opangore obila donjo e nyamburko. Picha mineno kumoro achiel ka en moro ma okunwa ka aluora mar Thika Road. Wote modonjo kar kae ni en aluora mar Ruiru osemoke mach kendo obila nigi tich kanyo mar keyo jogo mang'anyo. Mano Kitengela kumoro achiel, Thika Road kamachielo jong'anyo ochopo oko mano mar chopo e chenro gi ma pile ka pile kar odiochieng' ma kawuono magitimo rapar. Ng'ato penja kar ka Eric Simbiri openjo ni joma ni Kisii mamedo mana donjo e town go gin gi intentions mag yawo. Mano picha mokwongo mokelo kanyo kod Crispin Otieno man Kisii. Agonero kamano ahinya ka nyaka sani wayudo thuolo mago mag nena ne Collins Okaka ka entiere machiegni kod od bura kata en bende oleronwa kar kanyo matimore Nairobi ka od bura ma pacho kae okete ong'enge en sing'enge ma ok ridonji kaka machielo bende nyakoro mogo jo mpishi mamoko mago jogo machiwo kony mapiyo oting'o nyaka bandera margi mondo mi kik monjgi gin bende ka gikia ni gin jok mage. Mano ma Kitengela gikonyo jogo ma pono no hinyore e kinde mang'anyo ma kamano. Jogo ma jo Red Cross gin kanyo kod msalaba margi makwar gikalo kite obila ni kanyo ji pod medo rakore. Cynthia Onyango ka intiere apaya no mano ma Kenyatta Avenue nitie mathoth ma pod timore bathi kanyo matimore Toki Angolo Ndisi to ka en mana koyo to Tiagas Pokoba ochal nade pono no setime kamano Cynthia. Cleophas koyo ng'ich ahinya kama wantiere kizungu luongo ni it's drizzling koyo ng'ich mang'eny kata kamano Cleophas kama wantiere gie sani en kanyo ma obila ochiwe arita mager ahinya ma onge ng'ata ma oyiene donjo e town mano kowuok e apaya mamalo mowuok Yorka State House kachiel kod Integrity Center. Obila wacho ni ma en chenro ma oketi mar neno ni onge ng'ata ma yudo thuolo mar donjo e town ketho mwandu ji kata bago ng'anyo kata timo gimoro machiko kopodho odiochieng' ma kawuono. Hagi wacho ni ma en okang' mar temo kelo kwe, temo kelo ni gigo duto madhi timre e town kawuono onge ng'ata ma gire moro amora okethre, onge ng'ano ma owito ngimane, onge ng'ano ma yudo chandruok moro amora. Kata kamano Cleophas gima bende waseneno kama bit omako dho matin ni dhano mang'eny ywak ni nitiere moko kuom jogo magombo ni mondo ochope e town kata ochope e CBD mondo giyud thieth kaluwore ni nitiere jomoko ma samoro ng'ato dwa kata chopo e kar thieth ma Kenyatta to giwacho ni onge ng'atno ma yiene bedo ni odwa luwo apaya ni ka odonjo kono kata kapo ni nitiere chenro moro amora modwa timo e town. Nikech jomoko wacho ni adiera sirikal nowacho ni odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng' mar holiday kata odiochieng' mar bedo gi yweyo. Kata kamano ere tiende geng'o ne oganda mondo kik chope e town nikech jomoko wacho ni kata obedo ni apaya ogeng' kama dhano nyaka chiema tije nyaka dhi nyime ere tiende mondo mi ogeng'ni. Kata kamano gima waseno ka bet timre kama ng'eny ahinya ni moko kuom nyamburko ma bet inyalo yiene gi kalo ka oting'o nyamburko mag sirikal oting'o nyamburko makonyo jogo matemo yudo chenro mapiyo moting'o ambulances kata jogo mag humanitarian organizations matemo chiwo thuolo madwarore ne jogo manyalo bedo ni dwaro kony mapiyo mondo mi oyud kaka ginyalo chopo e chuny town mondo mi giyud chenro makamago. Kata kamano chien kanyo waneno ywaruok moro matin e kindo obila man kae kachiel kod joriembo mag boda ka joriembo wacho ni gin e tijgi ma kawaida ka ber onego bed ni yienegi thuolo mar ting'o ji ka gigolo kata ka gitere e town kata ka gitero malo yo Yaya Center. Kata kamano obila odagi ka giwacho ni mano gima ok ginyal yie nikech jo boda gi moko kuom gi ema nyalo bedo ni tiyogo mondo mi okel chochruok mar arita kata kethruok mar mwandu. Koro nyaka sani Cleophas kata mana wan wawegi otamwa ni ok wanyal wuok kod nyamburko marwa mondo mi wachope e chuny boma ma Nairobi mondo mi wane gima timre kuro. Koro en ywaruok ma kage kacha ka obila mako korgi motegno ni ma en gima nyaka dhi mbele mar neno ni kwe obedo e chuny boma ma Nairobi ka nyaka konchiel. Jomoko bende neno ni ok en gino ma yot ahinya kaluwore ni nitiere gik moko achiel ariyo adek ma nyaka dhi mbele. Jofwambo nyaka bed dhi nyime gi fwambo, joma dwaro thieth nyaka yud thieth, lakteche nyaka chop e osiptende mondo mi ochiw arita makare. Jomoko bende nitiere machiwo thuolo kata chenro mopogore opogore maber maka gi kacha monego bed ni chope tije magi. Koro Cleophas ma e chal mar Kenyatta Avenue kochakore e Integrity Center mbele na koni bathe koni wan gi Serena kachiel kod All Saints. Ma e chal mar apaya ne nyaka sani en ywaruok kata king'iyo gie bathe koni nyalo neno ka obila
temo tamo jo boda boda ma ochung kachiel kod chien kacha mondo kik gichung kanyo. Ok dwane ng'ata ma ochung kata ni ukudru kata ji ariyo kata dek ka iwacho ni mano en chenro mar ketho kwe. Koro ma e chal mar kama wantiere, en ywaruok ma kagi kacha mar jomoko temo ni mondo mi ochope chuny boma ma Nairobi. Kata kamano obila be oramo ni onge ng'ata ma ibiro yiene mondo donj e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Cynthia Onyango, erokamano ahinya kuom report makare. Wacho kama intiere kanyo, ng'ato penjo kar ka ne ochal nade ng'anyo ka koth chwe. Ng'eni kanyo ang' imiyowa ne picha makare ahinya odiochieng' ma kawuono ka warango kaka chenro mopogore opogore obila otemo mano mar gayo jogo madonjo e chuny boma ma Nairobi. Obila ntiere kar kanyo koro jo neno kanyo, report mokelwa kar kanyo achiel kod jofwambo wadwa Cynthia Onyango. Obila ringo ji koro to ng'wech te. Piny ng'ama koro ne kony ng'a kama gintiere ka. Chal ka gima obila koro ridore ka gido gi tokgi koso chal nade. Mano matimore Thika Road. Kama chalo Kitengela bende ndara poth. Obila nitiere kanyo, nyamburko nitiere ma gitemo donjo. Iro ni medo dhuolore mana ka oganda chomo ka gima gintiere town. To mae de chope yo machal nade. Kama gintiere kanyo kuna moge jwang' machiegni kod GSU kanyo ginyalo neno. Kama chielo kanyo mantiere apaya mano ma Thika Road, kendo jong'anyo nitiere kar ka. Sani jadolo pogo jong'anyo kod jomaundu modonjo e ng'anyo ochal nade, nikech sani gin ng'anyo mopogore opogore. Ka onen rapar no wach no ken ng'anyo, kata kamano wajonjore odonjo e ng'anyo gi kendo ok ochal ka gima en kwe mosebed kachaki owacho. Iwacho ni ero ng'anyo chieng' Sabasaba ok en ng'anyo. Chieng' Sabasaba en romo mibago Kamkunji nyaka sani Walter Nyambaga leronwa kar kani mano kwa yude kae achiel kachiel. Nyambaga orore moro kawacho ni Kamkunji ok en safe nyaka samo walose ni ne mar ntiere jomaundu makoro kochopo kata mar rakre gi jong'anyo gichopo mar rakre kod ute fwambo matang'o weche makamagi achiel kachiel. Mane kama wachope. Cleophas, mana kaka nawacho chien ne gini koro soche opogore keche gik matemore gi koro ok gen ng'anyo, en maundu ma jokuoge oyudo advantage kata giyudo thuolo mar yako mwandu ji kata mar mondo mi gitim timbe moko magalagala. Koro oloko suche mane kama koro wasegike nikech king'iye ochakore gi wach maber to in the middle tiyudo ka gik matimore koro gin gik mopogore. Iyudo ka koro gima ne ji wuok ne pincha ji ok tim. King'iyo kata pichni ma waneno ka sani en rakruok koro obila gi jopiny gi weche mang'eny e iye. Tiende ni koro wawuok from the main subject mane iwacho kawuono ne en celebration mar Sabasaba. To king'iyo koro gik ma ji timo kata kaka koro operation mar gino, the whole body mar gino koro iyudo ka oloko suche nikech koro en kuo, en ng'wech obila gi raia, ji bare gi kite, ji bare gi lisasi. Koro iyudo ka wan e situation matek ma kokwa lamo Nyasaye mang'eny to gini biro miyo nyithindo mang'eny biro wito ngimagi kendo piny Kenya biro lalo gik mang'eny. Ekonomi biro dok piny kendo ji mang'eny biro wito ngimagi nikech sani nderni olor, dukni olor, sikunde olor, nyithindo ok nyal dhi sikul nikech ji moko wuok odonje i wach mane ji nigo gi paro maber. Koro gitimo dwachgi mondo mi bende gi achieve their motives. Koro wach ma kamandi ok gima ber, en sura ma okelo sura marach particularly e piny Kenya. Ko yiro ka wabedo painted kaka piny ma koro onge the rule of law. Gik matimore koro miyo ji luoro. Tiende ni ji odak adak koro luoro ma ng'ato kong'eyo ni to what next. Piny ni luoro ma koro yiro ka freedom mancha nitie kata mana choncha olal. Koro mana kaka nene wacho ni ji odonje magalagala.
joma undo koro ema koro kao charge gine ma koro gidwa ne gi operate kineno kaka jibare gi polisi kineno ka polisi bende bare gi jopiny kata kaka ng'wech rengore sura mar gino lokore koro en dhao en mayhem ma confusion maduong' nitie gini koro mane momiyo na wacho ni nyaka koro manyo kaka wachni inyalo duok piny mondo winjruok obedi e kind sirikal to gi jopiny kech adieri ka odhi kaka odhine tibiro yudo ka wadhi lose a lot and many lives pod dibiro dila kiwacho mane kinde ma gigi duto bende bedo ka kelo nyakoro mo jwang' achiel kachiel jofo matire oko umed bedo akicha nyakoro mo jwang' picha mineno piny kar kanyo en picha mano ma Kitengela kendo achiel kachiel iwacho ni ndiye oganda mane rito mwandu mage nyambaga ka wayudo ka en Kamkunji kanyo kata yor simu wadhi yudo thuolo mano mar twa kode mano malo kacha Nakuru kendo jowa ntiere oko kanyo achiel kachiel mar neno ne gino chopo kare owalo mopogore opogore olor e bombe madongo kod matindo taginya kama ntiere ka okinyi ma kawuono iro malongo wang'o oseba mano e alwora mano ma Thika Road inene kanyo obila koro nie yo dok chien kama gidoke kanyo gichalo jok madok e apaya machiegni kod ka GSU mano ndara machako outering kanyo kinene achiel kachiel ni to dhi chopo All Soaps ka gichopo All Soaps to gidhi bedo ka girange kama chal nade nitie picha mineno mago mag malo jogo ma yani gin jong'anyo koso bile mani kodgi kanyo to yoro malungo wang' chatibae yo mane ka jopiny ero koro donje ndara achiel kachiel mano picha matimore Thika Road mano kinyi ma kawuono yani gidonjo golo kite mane ndara koso giko bila mago duto wantiere ka jofo magwa okay kendo irito ne sabicho seromo sekalo kendo dakika 40 en sama nirito kanyo ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi bedo ka chopo Kamkunji nyaka sani onge picha moro amora ma wasewinjo ni nitiere kata neno mago mag Kamkunji okinyi ma kawuono kama itime rapar mara sabasaba mane gimontiere kar kae jopiny moko nenore ka donjo e boma ma Nairobi kae ka giwuotho ni mar onge nyamburko mano yiene gidonjo e kaunti ma Nakuru ino kanyo obila moting'i mano gi gach obila gintiere kar kanyo giting'o gige gi mag rakruok gi jong'anyo ma nyaka sani akiaga giseyudo gi kaunti ma Nakuru kosoyo kata kamano ni gimoro wacho ni warito neno ni to dhi chalo na duchiengni ma kawuono jopiny ko obila aone giduoko gete sendo obila kanyo ka irango to gibene ne opangi yo machal nade achiel kachiel mano picha ma Thika Road okinyi ma kawuono kaka machielo chenro mag ohala ochung' alwora ma Kitengela apaya ni nono obila ema koro patrol mano kama ntiere kanyo achiel kachiel ka warango gi od bura ma pacho kae olwor kod razor wires mano sing'enge ma kawuono kaka nokere tarik 25 kawuono bende onge donjo alwora mano mar od bura mano ka ichope kanisa mar Holy Family Basilica kanyo ka imako apaya no mano mar Tudi kod El Silasi olore madonjo od bura kiwuok apaya ma Uhuru Avenue Uhuru Highway kanyo bende olore obila ntiere kar kanyo momako Doria iwacho ni gitimo patrol kendo girite kanyo achiel kachiel ni to kanyo ginang'o gini madhi bedo kae katimore ntie Thika Road ng'ama ni kuro mondo mi watude kode achiel kachiel mana pichni man kanyo wanyado ni pichni man Thika Road achiel kachiel kae to bang'e ang' wayud gi kae mano ka warango gi kanyo wanyawinjo maafisa wa usalama na wale vijana. Wapo unatazama picha yangu, hawa ni maafisa wa usalama waliokuwa wameenda hadi pale juu ya daraja katika eneo la Githurai 45, lakini hivi sasa iliwapo unaona Nimrod wameweza ni kama wanarejea wanatembea wakikuja maeneo haya ya Roysambu, kwani kuna kundi la vijana pale nyuma ambapo tunasikia wakipiga kelele. Pia tumeweza kushuhudia sauti za polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya vijana hawa ambao wamesitisha
shughuli za usafiri katika barabara hii Nimrod. Iwapo unaona barabara hii ambayo hutumika na watu wengi Nimrod, wengi wakielekea maeneo ya Mlima Kenya na wale ambao wanatoka maeneo hayo wakiingia katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini Nimrod leo unapotazama hakuna shughuli za usafiri zinazofanyika hapa. Barabara hii ndio barabara ambayo hutumiwa wale ambao wanaondoka katikati mwa jiji wakielekea maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya kule Eastern, maeneo ya kule Garissa. Lakini hii leo Nimrod hakuna magari ambayo yanapita hapa. Maafisa wa usalama wameshika doria. Tumeshuhudia lori 2 za maafisa wa usalama ambazo tayari zimekita kambi hapa Nimrod, zikiwa na maafisa wa usalama wa kutosha kuweza kudhibiti hali. Pia tumeona kuna wale maafisa ambao wanatumia zile magari ndogo ya polisi ambao pia wako hapa pamoja Nimrod. Pia tumeweza kushuhudia ndege aina ya helikopta ambayo inazunguka hapa kuhakikisha tu kuangalia vile hali ilivyo. Nimrod, unaona kuna gari ndogo ambalo limejaribu kupita Nimrod, na ndio hilo linajaribu kupita kando ya maafisa wa usalama, lakini kuna baadhi ya vijana wanarushia gari hilo mawe Nimrod, na kwa hivyo itambidi dereva yule kurejea basi kwa ajili haweze kupita pale. Hali si nzuri Nimrod, na unaona maafisa wa usalama wanaenda pale kuingilia kati, na yule dereva anarejea Nimrod, kwani hali si hali katika barabara hii Nimrod. Tutazidi kukita kambi hapa. Unavyotazama Nimrod, hakuna gari linaloweza kutumia barabara hii. Kwa hivyo gari hili ambalo liko mbele yetu Nimrod pia limeona hali si hali, lilikuwa linajaribu kupita kuona iwapo litaweza, tunaona ni gari la nyama, kuona iwapo itaweza kupeleka labda mzigo ambao walikuwa wakipeleka, lakini Nimrod imeona hali, dereva ameweza kuona hali si nzuri, na kwa hivyo anaweza kugeuka na kurejea kule anakotoka. Pia lile gari ambalo Nimrod tulikueleza lilikuwa limepita, ndio hili linarudi Nimrod, kwani dereva yule hajaweza, kwani tumeona gari likitupiwa mawe, na kwa hivyo hali si nzuri katika barabara hii. Maafisa wa usalama ndio Nimrod wamefika. Tutazidi kukita kambi hapa Nimrod kutazama tu ni yepi atakuwa yakiendelea na iwapo hali itaweza kuimarika Nimrod. Kora mwijo mano katete njoroge wabuka nyo mabanya ne Walter Nyambaga en kam kunju kinyuma ka wuono kono aneno chal nade ukinyuma kono dore ka paga bichen romo South Shell maru liching maka wuono picha maka mano lori maringo cha osego kono dok onge gari makalo Thika Road kasani kono kadipo ni chano dhi to ine bo madong kama intie mara gima mantiere kar ka wakoni kaka chal maga pe ni gen kiki chop kata jo maundu ka chel koda ka obila rakre kodi nono mano kama gintiere kacha ntie nyadende mariambo ndiga iye kanyo embo seri kode. Walter Nyambaga ochal nade kama intiere ukinyi maka wuono kae ka intiere kam kunji se wuo kanyo koso chal mar wachen mane Odinga onego bedi chopo kod lange kanyo mar timo rapar en gino madhi chopo kare koso oyo. Walter Cleophas, ageno ni in makare kata kok in makare tini ng'iga mane chal modichi maka wuono endo dichi mar sabasaba mbende higni 35 mosekalo nosetem mondo mi ketie moko kuom lokruok e demokrasia ka giango dichi maka wuono ni endi e chenro makende mane owinjo bed ni timore Kamkunji. Ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni mondo chope alap mar bago rombe ma Kamkunji bak mana ni nyaka chop seche gi dipo kochopo jopiny mowuok e kidienje mopogore opogore man kod mago mar yango dichi mar nyasi ni endi mano kata mano dichieng'no mar sabasaba ogombo mondo mi odonj e alap maduong' mar Kamkunji mak mana ni nyaka chop seche giendi ok gidonjo ni mar Kamkunji chal ka gima gedo moro dhi nyime. To kopogore kod mano Cleophas, nitiere gate ma chal mar Jericho maduong' mogo kod kiful manyiso ni donjo Kamkunji ok yot nyaka chop seche giendi. Kata kamano jopiny ne dhirore kod obila mondo mi yawnegi mondo gidonji. Giloko kanyono mantiere kod pith mar yien ema koro giloko kar romo margi. Nyaka chop seche giendi en ng'wech kitwenyo ka dhano donjo Isilit, moko bende donjo Sauri Moyo e kind moko kuonde ma lich kata romo ma niket kama maket kod mano endo chal ka gima ne igeno ni biro timore. Nitiere moko ne temo mondo mi otem rocho chenro ni endi mak mana ni odhiruok kodgi mokalo. Kopogore kod mano nitiere moko kuom yore madonjo Kamkunji nyaka chop seche giendi ok giseyudo thuolo mar timo mano kalore kod kaka odina paya e okinyi nyaka chop seche giendi. Jofwambo osebed ka itemo ketnegi ageng'a mondo mi githurre kuonde mochuno ma winjo bende gitime tije kaka kuonde mag bago rombe machalo kaka Kamkunji mak mana ni riekni mag apoyo wasetemo mochopo Kamkunji. Gi seche gi nitiere moko kuom ji ma okawo jogo ma jorit giwegi ema rito mwandu margi. Kuom ranyisi biro jomoko man kod jakede kata gimiluongo ni
gino ma nyiso pogruok margi ka girwako life jacket ma ratong kata ma tong gweno kod ludhe moko ma gitiyo godo mar neno ni jonjore ma osebedo ka budonjore kod mwandu mopogore opogore ok yudo thuolo matimo mano. Kopogore kod mano, gintiere kod gigo ma giwacho ni ka we thuolo to mit ka jonjore go endo donj monjore kod ibiro yiena mondo alos gi Swahili matin nikech kama wantiere seche moko chuno mondo mi kalore kod lwasi mantiere wa ti kod dhok mopogore opogore mondo mi bende wachuti rieko kendo wawinj koa kuomgi. Mak mana ni odiochieng' ma kawuono kwa yudo thuolo mar loso mang'eny ahinya kalore kod kaka chal mantiere. Neno dhano mantiere kod ludhe go endo kane watimo loso kod motelo giwacho ni gintiere kanyo kwa sababu ya kuchunga biashara yao. Mano kata rito ohelni magi mosebedo kod ng'ikruok. Cleophas, thuolo motelo ne wasebilo wach kod komanda mar obila ma Nairobi Seda Moluo ni nitiere kaka idwaro ni ng'ata ng'ata ma biro temo mondo mi odhi e ng'anyo kik donjre kod mwandu ng'ata ng'ata mantiere dier boma makawni gibed akicha mar neno ni ng'anyo margi ok oweyo kata okelo lal malach. Wayudo thuolo mar thurruok e chiro maduong' ma Gikomba nyaka chop seche gendi. Gikomba nogo no endo mana kilomita matin kidonjo godo Kamkunji. Ok en kanyono ma bet ka seche moko chenro dhi nyime kaka pile. Jo chumbu kanyakla kod johala matindo gi madongo oyiero mar loro dukni kendo bedo akicha gi en ka gihero ni jogo ma sudo machiegni kod ohelni magi ok yudo thuolo makende. Yiena mondo mi alos kod johala mantiere kaendi ili nisikie namna wanaendesha biashara kwa siku ya leo na mbona wameamua kuwa na walinzi tofauti, sio polisi wa kawaida wa serikali lakini ni wale wamekodesha. Kwa majina unaitwa nani na kazi yako siku ya leo? Kwa majina naitwa Bernard Geshuki. Mimi ni chairman wa wafanyabiashara hapa Gikomba. Na sisi vile unatuona leo tumekuja tu, wengi wetu tulikuwa tumekuja kazi, lakini vile mambo imekaa tukaona hatuwezi fungua. Sasa tukasema tukakae kwa barabara tukiangalia, sababu kulingana na last Wednesday vile mambo iliendelea, kuna wafanyabiashara hapa UTC walienda hasara sana. Tukajua tutakaa nyumbani, washa tukuje ndio tulinde makazi yetu. Nimeona vijana wamevaa jacket ile life jacket, ile jacket yao ya pekee na Nyakora Mogejwang, Musa nyako mano motimore kanyo. Wawito duond Walter Nyambaga gi jogo motwak godo kanyo achiel kachiel kaeto bang'e kageno wadhi yudo thuolo mano mar winjo gi kama wan kodgi ka wamedo mana luwo matimore Kamkunji ka wanoloso kanyo kod mago mabendo bedo ka rito ohelni gi. Iwacho kata nitie jok ma oluongore kacha otesore nying mopogore opogore, nitiere Nairobi Business Community e kin mamoko. Nyaka sani wabedo kae gi thuolo mag rango ni to kae gin jok mage mabende nitiere kar kae. Mano apaya ma Thika Road kendo kae Nyakora Mogejwang, kia ni gima da timore kae ne bas ni igeng'e gi jong'anyo koso gitime yo machal nade, gin jogo makoro bende owuok. To ka irango kit nyamburko mantiere oko kae Nyakora Mogejwang, ngari mantung kocha ikia ni tiyo kode kod obila ma kawaida koso gi magi gin marito jogo magin jong'anyo e yo mopogore opogore. Wan gi gari mar GK kae to mani tiyo machielo mar KA. Number place Nyakora Mogejwang nyaka ibed kod ng'eyo ne gin to gi jok mage maponono ero donjo achiel kachiel e weche gi mag ng'anyo, mano ma bende gintiere kanyo ka giluwo chenro mag ng'anyo kod moko bende mopogore opogore mantiere kar kae. Nyamburko ne ogeng'ne kendo chal ka gima gilokore mondo mi gidogi kama ne giwuoke. Ji ma kamagi dipo ni kia gima ne timre e chenro gi duto. Nyakora Mogejwang wabedo kae kod neno tipo mopogore opogore, mago man malo kanyo, mago ma warango achiel kachiel e ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Wasewinjo duol jogo mag timo ohala e kaunti
ma Nairobi. To picha mineno malo kanyo mogik en picha machon mano mar jo Sabasaba. Mokwongo mabende wayudo thuolo mano mar twak kanyo kod jofwambo wado mikwa mopogore opogore mabende wasebedo kae ka waluwo ni okinyi ni ma kawuono mar mondo mi warangi kama gintiere. Mana apaya ma Thika Road Nyakwara Moge Jwang' kod mathoth mabende waluwo ni kae mantiere Kitengela mabende nyaka sani Nyakwara Moge Jwang' no kaonge chenro moro amora madiponi timore kar kae. Mija dolo thuolo mondo mi okonwa bende gima ntiere kar kanyo. Robert Masai ntie kar kanyo bende kama wayudo gi kanyo. Wan gi wendo machielo Audi Ogada men jaked ne ratiro mag oganda ntiere studio ma Kisumu. Wadani wawinje bende achiel kachiel kama wantiere kar kae. Jadolo kawuono en mana Gota Rubine konde mopogore opogore kendo warang ni to oganda kama gintiere jikore yo machal nade. En odiochieng' mirango demokrasia mag duond buche mathoth ahinya pacho kama nyaka sani nitiere okenge mosego e demokrasia. Katiba miyo oganda thuolo madhi ng'anyo moko kawuok dhi ng'anyo jonjore donje igi ikine morange ka Kenya osego okenge machal nade e weche demokrasia kirango mamiyo nyaka jodolo thuolo mag bedo kod riwruoge mopogore opogore ma untiere kaachiel kod karito katiba ma pacho ka. Cleophas, Kenya osego okang' malach ahinya e weche mag demokrasia kendo lokruok osebet mamiyo at least piny wasego okang' kit nitie gik ma timore sani manok nya timore chon. Wan gi thuolo malach ahinya kata mana e upande mar jolemo waneno ka wasebedo gi lokruok ma wanyalo gone Nyasaye erokamano kokalo kuom josiasa mane odhiro wachni mondo mi ochop kare. Adieri chon kane ng'iyo kata mana weche magwa mag lamo ne tek ahinya kata mana kaka ne ji wuoyo e tend piny owacho ne nyayudo ka jodolo mang'eny nokalo matek kendo sirikal ne tiyo ga goko ahinya kokalo kuom teko mane gin go. To kochakore kinde no nyaka koro sani waneno ka lokruok to osebet kendo adieri mano wach ma pod wagone kambi kendo wagone oporo mondo mi omedre kabisa mondo mi ji obed gi thuolo kata mar yalo ka ng'ato koketo ni mipaka kata mar lemo ka ng'ato koketo ni mipaka kata mar kosowa sirikal kok dhi maber. Mamano gima wawacho ne jogo manotelo chien notimo maber kuom kedonwa e weche machalo kamago. To kane kawuono ogiko odiochieng' mowinjore pargi owinjore time e yo moro maber ma ok ng'ato wito ngimane kata ng'ato kowito mwandune moro. En wach maber mowinjore ji opar nikech adieri okenge go osekonyo upande mar sirikal, osekonyo upande mar lemo, osekonyo e joma timo ohala kata joma ni e weche mopogore opogore e piny Kenya. Koro mano gima nyalo wacho ni osetimore maber kendo waseneno ng'uono kokalo kuom wachno ma kama koro wachope wanyalo gone Nyasaye erokamano ni joma nokedo mane temo kelo lokruogego notiyo maber kendo gigo osekonyo kanisa to osekonyo piny Kenya bende nikech sani ng'ato nyalo wacho pache, ng'ato nyalo wuotho kaonge mipaka, ng'ato nyalo wacho gima rach ma sirikal timo to pod odong' mana ka en kamano. Koro ok wadwa dok chien kama ne waseaye. Emomiyo watemo mondo mi wawuog e teko mang'eny ne kik wadog chien kama ne Kenya oseaye, kik wago ndama achiel kata ariyo ka wadok chien to wadhi mbele nikech mano nyayo tegno mar oganda kendo miyo ji bedo gi chir kata ka gin e pinygi to gineno ni gin gi teko madak kanyo. Koro adieri wasego okang' maber kamano. Nono demokrasia mar Kenya bende osenyak e yo mane mano kama ntiere kar kanyo kod milion pichni mapod yudo kar kanyo gin pichni mago mag apaya no mano ma Thika Super Highway. Obila nitiere moko chal ni medo manyien nguvu mpya nitiere mathoth omako thuolo ma toke kar ka achiel kachiel iwacho ni idhi kalo e yo machal nade mano kama gintiere kar kae. Audi Ogada jakene ratiro mag oganda mantiere kaunti ma Kisumu tude kod okinyi ma kawuono achiel kachiel kakalo e studio moro ma Kisumu mar mondo miembo miwa paro kaunti mowuok e kaunti ma Kisumu
bende nitiere kar kanyo ma kawuono iwacho ni kwe nitiere kendo jogo mosewache kar kanyo mano ka iluwe. Nyamburko nitiere kar kanyo, nyamburko mineno kanyo koro nyamburko en gari mano ka nitiere kar kanyo, kendo wabedo kae ka waluwogi kama gitimore kendo wabedo ka achiel kachiel. Jogo maneno wakale ote mokari adeka kae to bang' kwa yudo Daudi Ogada wakal kuome kanyo miwane paro ma nitiere godo achiel kachiel. Nitie jal ma luongore kar kane Vincent Mkenya, aya ote mari oken madhi yamo ka Moses Okoth kawuok Nyawita, maandamano onge. Alfonso Mondi Ogutu wacho neno achiel kachiel ka nitiere Kisumu. Nyalenda Apmat wacho no luwo wayo makare piny ber kendo kwe kende magilando. Erokamano ahinya. Kennedy Ochieng wacho ni maja gima nochak land chon. Aya mago jok maluore kanya achiel kachiel. Jok maneno bende kantie Pipeline Ward Nairobi ka bende luwo makare. Stacey Edith Odhiambo wacho ni achiel kachiel aneno nyamburko moro kanyo. Wacho ni tiende ochomo kanyo. Aya erokamano. Ageno ni kama nitiere ka nitiere Githurai 45 nitiere rita makare Ruiru kod aluora mar Kitengela, Kiserian kuni miwacho ni tulo omoche kinde ma nitiere kar ka CBD Nairobi ka to onge oganda mathoth. Audi Ogada arwakini machiegni ahinya. Chenro en mar mbako romera Mogi TV wantiere kar ka mar mondo mi konwa ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka en rapar ma itimo ne Sabasaba. Rapar mar Sabasaba paro ni ang'o kaka jakere ratiro mag oganda multiparty ma oganda sani winje maber e iye kod mathoth mantiere. Mae picha ma irito ne odiochieng' ma kawuono machiegni. Erokamano Cleophas. Rapar ma kawuono paro na gik mang'eny ahinya. Paro na wer mokwongo, wer mane jowa wer Jaduong' Jaramogi gi Lange moting'o Young Turks, oting'o Raila, oting'o Rengo gi Nyong'o Gene. Tupigwe pingo tutarudi nyuma, tufungwe jela hatutarudi nyuma. Tupigwe pingo hatutarudi nyuma, tufungwe jela hatutarudi nyuma. Magi gik ma obedo chien kanyo bang' temo loko loch coup manotimre 1982, bang' coup manoting'o Chuka go kumu Pancras Kere. Moi oduogo mobedo ng'ama kwiny ahinya, ma koro Moi okelo gimiluongo ni detention without trial. Jowa mang'eny, Jaduong' jowa mang'eny Cleophas noyudre lwedo marach. Jowa mang'eny no betie e torture iluongo ni Nyayo torture chamber kama ni torture ji. Jaduong' Jaramogi kata Ramogi chieng' oneko, Jaramogi ne ni house arrest. Jaduong' Jaramogi noket e dala ne Milimani ka otwe e dala moko wuogi. Jowa machalo Dr. Lel, jowa machalo Koigo Omwere, jowa machalo Raila Odinga gi jo mathoth ahinya ne otwe kendo lornegi gi sirikal mar Nyayo. Cleophas, endalogo wabet gi team Rubia Chalis manokelo idea mar Sabasaba gi joma chalo Sheikh Balala, IPK ma Mombasa, Abuya Girenika, George Captain Girenika, Professor Uma Muga, Woodrangwe Girenika, gi joma thoth ahinya noriwore gi joma oganda maoko mane giwacho oromo, enough is enough. Koro jo Kenya mani luongo ni progressive forces ka Jaramogi ne wacho kisungu moro. Jaduong' Jaramogi mane ng'ama jachir ahinya, ne ng'ama thuon ahinya,
ne ng'ama jadier ahinya, ne owacho kisungu moro ne an idea whose time has come. Audi Adama Kimatin mondo mi mak parno ni kanya ne ka Mombasa ndi paro moro kata duoga iri sani nyakoro mujongo dhane wawinjane mali kore kata Matimore County ma Mombasa odiochieng'ni. Kulinda na kutekeleza katiba. Iwezi kuwa wananchi ambao wajajihami na silaha yoyote wanaandamwa kila mahali ambapo wanaenda. As you can see, this is the premises of IPOA. Tulikuja hapa kwa sababu tulipopeleka barua yetu Wednesday, OCS aliweza kutuambia ya kwamba orders from above cannot allow him to sign that letter. Yet the Constitution mandates us as the citizens to take the notification letter to the police station directly to the OCS. Sisi tunauliza, orders from above. Who is orders from above, if it is not the Constitution of Kenya? We cannot proceed like this in a country where our forefathers fought for democracy and multipartyism of this country. We are going to say no. We will not be intimidated. We will not be cowed by this regime. I think train has already left. Na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha paka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi. SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. All the roads have been barricaded. They are not saying anything. Even the poor, we have come here. Tumwambia ya kwamba hata tukifika hapa, the Constitution has been violated. Freedom of movement, freedom of association, freedom of... Nyakoro mujongo chithoso ya nyakanyo mago gin tipo mabiro ni achiel kachiel. Mano ka otenore kod weche mago maga ng'anyo mabende wabedo kae kawaluon no wabedo wangi koda kaiti tipo duto mabiro nwa achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono ka mondo wabeda ne kod ng'eyo ne kato irango gi nade mano kinyi ma kawuono odiochieng'ni ma kawuono sa osekalo dakika 5 tok sa auchiel mar odiochieng' ma kawuono ka warangni kendo wakoni aneno chal nade jogo man Kitengela, jogo mantiere alwora mopogore opogore. Audi Ogada mos ne wang'adi kata kidhi nyime inyama na kwanye kama ni chope medo gi paro bende ichwalo no ka iwinjo mawuok e county ma Mombasa. Winjo wakino jo neno ni jo chien makanyo ng'ama Charles Rubea, George Anyona, Gitobo Imanyara, Paul Mwite, Raila Odinga, James Orengo, Professor Umamoga, Professor Masinde Muliro, Wamalwa Kijana, George Captain, Abuya Buya, Oyange Mbaja, Anyanka Nyongo, Rashid Mzee, Professor Rashid Mzee, Bamaris, George Ndege, Sheikh Balala, Gima Moko. E timu no notingo lawyers mamawa machalo Jab Habi, machalo Firoz Norji, mago jomane osandre e buo loch mar Moi kagi duaro ni mondo Jaramogi ogol e ot under house arrest. Joma luongo go gi nying joma moko ma pod ng'eny ahinya no chokre mokelo gimiluongo ni Sabasaba mondo ket pressure mondo Jaramogi ne ogol e house arrest, under house arrest mare Mlimanika. Oyudo kandalogo jo 82 Air Force, jogo mane ni 82 Air Force motingo Captain Ouya, Captain Waga, Lieutenant Colonel Odendo, Lumumba Udo Ouya, Lumumba Masani MCA, Obon Goya, gi joma ng'eny mamoko
kaachiel gi yawuoyi machalo kodwa, machalo Bongo Ngudo Yo, machalo Karl Marx, Gadungusi mane university students, ne wariwore mondo mi wachiw protection ne jowa ma ni opposition mondo wagol Jaramogi oko kolorne under house arrest. Ne en wuoth malach, gik moko timore mathoth ahinya, kendo mor ni wuodhego te kochoko 1991 to Moi oyie o repeal section 2A ma wagolo gimiluongo ni de jure one party system niluongo ni de jure ma wakelo multi party. To jowa mang'eny noyudo sand, jowa mang'eny ahinya Dr. Adhugi ging'eny ok anyal luongo gi te. Omiyo mae gima ni wawach emano Sabasaba onyuolo. Ne tijo maduong' ne en golo dictatorship ma Moi nomiyo PC steko, ng'ama niluongo ni PC, ng'ama niluongo ni DC e gwenge te e Kenya ka ne nigi teko mang'eny ahinya. Ne maki en detention without trial, ng'ama itere kot onge, ng'ama winji onge. Paul Mwitegi ni notemo kaka nyalo. Firoz Norjigiri notemo kaka nyalo. To kata kamano serikal ne ochung' kar tiende, to jowa be nochung' kar tiende. Omiyo chalna kama wantie sani ni wadok kucha, wadok chien. The fact ni Sabasaba omiyo wakelo lokruok mathoth ahinya. Wabedo gi institutional reforms. Wachalo judiciary obedo reformed. The constitution ma wantie go sani okelo gimiluongo ni fundamental freedoms, chapter 4 article 19 all the way to article 59. Mano is the longest chapter. Mano tingo manara ticho ganda. Kama utingo article 37 makoro jensi tiyogoni, makoro jowa tiyogoni, mago no nyuol as a result of Sabasaba mane wari pilgus mane. Cleophas, I hope ni winja maler. Omiyo, kawa dok chien kumanuae, to justice bende pok wayudo nikech gigo te from Chuka Giri 82 Air Force nyaka kawuono mwawuoyeni, nyaka mogik nyeno Jwang' manyo iko nyoro. Ibiro yudo ka justice kum jowa mang'eny mosetho, jowa mang'eny mowedong gi ng'ol, jowa mang'eny masandre pok oyudo ratechgi, kata obedo ni wasebedo gi reforms, kata wasebedo gi pend chike moko e constitution machalo article 48 mar access to justice jaduong'. To ma important ahinya ni article the constitution 2010 mano kelo reforms nobila nikech Krigla Maraga kaachiel gi Waki mago ne commission manolosi mondo wang'iane kaka police nyalo bedo reformed. Mawabedo gi very progressive articles a constitution. Article 238 of the constitution is very progressive. Article 239 very progressive, and more importantly Article 244, the object of National Police Service. Ma wacho police accountability, ma wacho maler ni integrity ma police to pod one stack a culture and attitude mar police gi mar japiny po bede maler ahinya. Implementation mar mano mane Krigla o recommend pod wan kanyo. To chalna Cleophas ni samo wuoye emergency nyithindo gi bende koro somo constitution no moloka taro.
sirikal nyaka ng'i ni ma ok 92 mane news wanyalo mna winjo ka Leonard Mbotela lendo saa 7 kata Misi Tembo lendo saa 7 to gilendo mna ni leo katika ikulu ya Nairobi mtukufu rais ne en ikulu gi mtukufu rais mukulu gitu koro ne ok nyalo yudo jo Kenya no ok nyalo winjo news gik matimore ka chuno ni nyaka ne wadhi mno Ujerumani wayaw mno nyadi saa 10 odhiambo mondo wawinj gik motimore Kenya chuno ni nyaka ne wadhi mno BBC London ek wawinj gik manotimore Kenya ka sani to koro wan gi reforms Article 34 of the Constitution omiyo media freedom. Article 35 of the Constitution bendo miyo japiny ratiro mar access information kaka koro waneno kako lor road block kude mopogore tia gas gore japiny bayo to police bin magi gin gains mowayudo as a result of and koro leadership mondo wa implement gigi mondo wabed gi leaders more respect the Constitution mar Kenya ka Okatamura, the police, National Police Service and Article 243 of the Constitution have a primary mandate mondo rit japiny. Kamano. To teach police malongo kabisa kiduoge National Police Service Act 2011, Section 24, Section 27 and Section 35. Teach police a section go 24, 27 and 35. And provision, the first one, and provision of assistance to the. Ni teach police onego beni an konyo japiny, man ni teach police mo kuongo e kind mamoko, maintaining law and order bende ni kanyo, detection and prevention of crime bende ni kanye. Omiyo magi gik manobiro kendo gine chik malongo. Omiyo ka piny chal doki mudho kaka enni. To ang nwa blame mana leaders to moloyo jogo mohead sirikal. Kamano, mane kama kela e penjo. Ma the demonstration is protected. Ne audio gada kama inti kanya studio ma Kisumu. Depo ni sirikale mo kwinj gima jo ng'anyo dwaro. To kaka wuono ne en chieng' rapar mar 77. Ang'o ma ote maduong' me paro nego bedni kalo ne sirikal mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. 77. Ote maduong' ma waparo di chieng' 77 mana kaka ne jakom wache nyoro. Jakom nyo wache nyoro maler ahinya kendo nyo lande radio go. Ni en odiochieng' man kam kunji mane obedo an idea mane ji chokore kawa pano kaka wadwa wuoth neno ni Kenya gu. En odiochieng' ma onego bed ni okata ni luonge ni ng'anyo jo sirikal ema kete ni ng'anyo okap ne ka en ng'anyo ne en odiochieng' ma ji dhi chokre kamoro kaka Nairobi ne en Kamkunji gi mamoko go mondo ji oter mafua mondo ji olem mondo ji opar jowa nikech jowa gi thoth pok oyudo justice maka ne sirikal winjo wach to ma ne en gima onego bed ni goe mbaka nikech sabasaba ochalo koth manyocho ji ong'e ni biro chwe ji owacho ni sabasaba biro to ji olenga irito mondo tiagas ogore irito mondo lor road block mano ok en adier thurwa ka Nyasaye okonyowa ni broad based ni manyo biro ni nyo miyo wagonyo belt ma wasebedo ga go wasebedo ga passive ni wan go belt mar lwenye ni mar maundu lwenye kia mar demonstration gi ma wamiye wegi koro wan gi kwe county mar Homa Bay kata sama weni waneno ka kwe nitie Migori nitie kwe Siaya nitie Kisumu ka be neno ka wan gi kwe kenda wachiew leadership awuoyo gi leadership te ni ng'ama dwa dhi rapar mar sabasaba ni thuolo jo ohala nigi thuolo mondo ti and gimoro amora ni school joma dwa dhi school we thuolo mondo dhi mae era tiro ma katiba wacho ni sama it exercise your freedom to joma moko bende exercise their man
Adea Dongo nobedo gi demonstration mang'eny ahinya mag jopuonj e Kenya ka. To kendo demonstration mag Adea go ne onge gik mane kethore, to ne gikelo lokruok, sirikal ne winjogi. Jo hospital, jo ama doctors bendo osebedo, nurses bo osebedo go, ji osebedo gi demonstration. Mane demonstration mwawacho ma katiba yango. Omiyo jo maundu matek madonjo kendo ikre mar kwalo mwandu, mar ketho mwandu, mar hinyo jo moko kata nego ji. Mae to en gima wawegi kaka leaders bendo ok odwar title. Arita marwa kaka jo Kenya, arita magwa e areas ma wan go duto en tingwa. Security is a shared responsibility. Wan gi ting mondo wane un kaka jo media uneno ka seche moko be uyudru e andaki gi moko kuom gi hinyore, as late as nyocha manyo mine ka odhi kucha. So magi gik ma katiba ose yango kende wachore maler ahinya kaka onego tim gik moko. Tok teko, tamruok winjo wach, bedo gi paro. To wan gi sirikal man gi advisors ma pok no bede Kenya ka. Wan gi sirikal ma advisors is wan gi over 40 advisors. Koro wamchiw ne sirikal kata ne jatelo advisors malongo mondo mi wanacha sirikal marwa mar broad-based ni mondo kik chal, kik gimienwa gi mbala kik mienwa, mondo mi kakoro wang piny dhi kuma dhiye ni to wadong gi mbala. Mano ok Kenya mane Jaramogi dwaro. Mano ok Kenya ma Raila Odinga osekedone. Mane ok Kenya ma jowa ma luongo nyingi go te ne dwaro. Omiyo wan gi ting' mar neno ni wabedo gi Kenya ma jowa yude e ratich gi kaka ondike e Bill of Rights, Article 19 all the way to Article 59 Mother Constitution. Ratiro mar dhi hospital, ratiro mar bedo gi ot, ratiro mar modho pi maler, nyathi mar dhi skul, magi ratiro te mantiere. Magi gik ma nyaka wa protect nikech Constitution not protect gi. To ok maundu. Kama gwenyowa magwenyo jo Kenya en sama koro maundu ni donje. Ta penjo jo Kenya, ta penjo leaders, ta penjo sirikal. Nito Kenya ka wasebedo gi jo maundu ma namba gi ng'eny mohingo polis. To wasebedo gi jo maundu ma namba gi ohingo jo Kenya. An gadieri jo Kenya pod ng'eny moloyo jo maundu. An gadieri sirikal pod nitie mohingo namba mar jo maundu. Omiyo ka wanyalo go mbaka wate, to maundu gi jo maundu gi wanyalo gole kindwa mondo ratich oganda mar timo gik machalo demonstration, mar tero petitions authorities te, kendo mar yudo haki gi mondo wayudi. Mae kama wantie, kendo kae kama nyaka wadhiye, kendo matingwa. Erokamano ahinya. Mano Audi Oganda, jakene ratich oganda kentiere kaunti ma Kisumu. Penjo pod thoth ahinya ma pod odarango nyaka kaunti ma Kisumu kanyo kinyi ma kawuono kamokonwa kanyo ni onge ng'anyo matimore kaunti ma Kisumu. Gendeko bango mopogore opogore ang'eni Audi Oganda ang' bed kod paro mar jochiwo kara kacha wacho ni no more maandamano. Mano billboard achiel kata bana achiel mane giketo kacha roundabout ma Oginga Odinga street ma Kisumu kachiel koda kama chielo ma bende ne gindiko kacha madongo ahinya ka giwacho kacha ni ero Luos for peace gi jomage man kacha. Wawinyane duol mawuok Kamkunji ground sani nyakora Mogejwang'. Tuie duka kufujwa. Asante. Manake tumeanza kusikia milio ya risasi nyuma yetu. Tungependa tu fanya pita zetu turejee pale kupitia njia hii kuelekea kule Kamkunji. Tuangalie uwanja uko vipi, maandalizi yako aje na waliofika hapo wanafanya nini. Manake tulikotoka kulikuwa na purukushani kidogo. Na pia nimepata kupata mazungumzo na mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni mwenyekiti
mwenyekiti wa chama cha ODM Nairobi ambaye ni mbunge wa Makadara George Aladwa, ambaye ametuarifu kwamba kinara wa ODM Raila Odinga atakuwa anaelekea kule katika eneo la Kamukunji mwendo wa saa 9 kuadhimisha tu kwa maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Kwa hivyo tutarejea pale pia tutizame tu na tukuletee yote ambayo yanafanyika kutoka hapa kaunti ya 047 moja kwa moja hadi kaunti ya Machakos. Kwako mwenzangu Enoch. Nyakoro mujua Steven Leto kanyo kachel koraka Walter Nyambaga gintiere Kamukunji kanyo giwuok kachiel kendo gichomo alap ma iwacho kanyo Raila Odinga dhi bedo kacha kachopo e kinde mora ka warange sani ukinyi ma kawuono wakoni kacha ne wan achiel kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV kama wantiere ka odiochiengni ma kawuono mar koni gigo matimore e alworawa. Mano kama bedo kae ka warango ni to adieri Raila Odinga osewuok kar kanyo koso chal nade. Enoch kantiere Machakos kanyo e konwa jogo mapono ntiere tuwa kachiel wawinya ni matimore Machakos kae to bang'e awamanyi Collins Okaka mondo mi okonwa ne chuny boma ma Nairobi to chal nade kotore kode yor sime odiochiengni ma kawuono wawinya ne matimore Machakos. of property, hapo ndio hata mimi siwezi kubaliana nayo. So let people demonstrate, let people picket, but in a peaceful manner. Thank you. Hata na majina na tueleze asoa nini umeona siku ya leo? Yes, mimi naitwa Kelvin kutoka mkazi wa Machakos, na leo tuna experience freedom yetu, tunataka pale, and again tunafanya demonstration ya peace because we want peace in our country. But again we want to say to our leaders, manze, that seat is for Christ and for people. So kindly give us grace manze tupendeni au sio? Karibu naanza na jina na tuelezea asoa ni yapi yamejiri siku ya leo? Majina anajulikana kama vile Mr. Gen. Mimi kutoka asubuhi nimekuwa hapa Machakos. Na kile kitu ambacho kimechangia sana hii maandamano iweze kuanza mapema ni askari walifika mapema. Sasa pia watu wakiona askari wamefika mapema pia nao wanataka warushio tear gas ili sasa maandamano ianze. Kama askari hawakuja mapema, wakunja kuona hizi vurugu mapema. Saa hii tuko saa 6 na saa hii kila duka zilikuwa zimefungwa by saa 3 zilikuwa zimeshafungwa. Tunaomba tu hizi maandamano ikuwe tu ya peaceful, lakini inashindikana. Hao ndio maoni yangu. Bwanza na jina alafu tueleze aswa nini umeona leo? Angalia kamera. Majina naitwa Amos Mwinde. I'm a content creator na nilikuwa nimekuja kufanya kazi. Maandamano imeanza huku Machakos, eneo la Machakos, na maandamano tunasema ni vizuri watu kuandamana, lakini kutumia zile tiangazi zile mzito. Najua kuna zile wanatumia, lakini kuna zingine mzito. Hizo ndio zinaleta shangwe, lakini tutapambana. Na hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo pia tumezunguka maeneo tofauti, tukianza na kotini Machakos, hospitali ya Machakos level 5, na pia maeneo tofauti. Askari wako hapo, wako standby, wanangojea waandamanaji waone ni yapi ataendelea. Kwa sasa biashara mingi zimefungwa na hata gari za kubeba aziko katika eneo la kubebea ama stage ya Machakos Bus Park. Tutaendelea kuwajuza mengi kutoka eneo la Machakos, kutoka maeneo tofauti na vile mambo yanajiri. Erokamana nyakora Mwagejwang mano Enoch mano ka entiere kacha Machakos mano jalma bende wabedo kanyo kawaluone achiel kachiel nyakora Mwagejwang okinyi ni makawuono odiochieng makawuono kawamedo mana lowe mano chal mar wach ng'anyo odiochiengni makawuono tarik 7 dwe mar 7 higa mar 2025 kwakelo ni chandro mopogore opogore mano rapar Sabasaba jopiny moko nanere okinyi makawuono kadonjo e boma mana ka giwuotho to nitiere mamoko bende wabedo kae kawaluoni mano ma wabedo kae wan godo achiel kachiel. Nitie paro mopogore opogore matimore e chuny boma. Obila okwore kor gwenge mopogore opogore mamandore gi magina lodhe gidonjogo kacha moting'o runge iwacho ne gimbe girito wigi nikech wi kanya poka kidi odonje
inyawo kero mamoko bende mantiere gin gi jogo matayogi koro gwenge mopogore opogore arita kwe oridi emane ni orit mwandu kod mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi ka atudra kod Collins Okaka jafwa marwa bende ka entiere oko kacha mondo mi okonwa ni Collins Okaka ochal nade entiere kacha aluora mar od bura neno sing'enge moketi mar mondo mi ochwal arita kwe nyaka sani misewuotho mineno mifwambo chal nade Okaka. Erokamano Cleophas Oluoch achiel kachiel mana kaka iwacho ne janeno marwa mar Ramogi TV antiere chuny boma ma Nairobi gi thuolo masani antiere apaya ma Tom Mboya kama bende kago wang'a konde gi konde onge gimoro amora madhi nyime ni mar afisas mag obila ema okwor e chuny boma ma Nairobi kaka achiel kuom yorego ma keto arita makare odiochieng' ma kawuono tarik 7 dwe mar 7 mabende ne odiochieng' ma oganda jo Kenya en kod geno mar dhialo kata yango odiochieng'no mar Sabasaba. Kata kamano arita oridi e chuny boma ma Nairobi ni mar nyaka sani onge raia ma oyiene mar donjo e chuny boma ma Nairobi. E apeyni madongo ma e chuny boma ma Nairobi duto olor ka aseluorora nyaka e apaya ma Parliament Road mabende ogeng' kod sing'enge mager mana kaka nyocha ni neno tarik 25 dwe mokalo e kinde mane rowere mag Gen Z ne nitiere rapar mar jowetegi manowito ngimagi tarik maket kod mano higa mokalo. Mae sing'enge ma kawuono bende ochako otwe e aluora mar Parliament mabende koro wan kata kaka jofwambo wagaga wang'wa gi chien wakaw mana pichni gi chien to wawuok. Kata kamano e chuny boma ma Nairobi kaendi anyalo wacho ni olokore gunda ni mar afisas mag obila mantiere ka kende kod wan jofwambo kod chuk dar moketi marito kata chiwo arita ne dukni ma bende olorge thuolo masani. Cleophas kopogore kod chuny boma ma Nairobi ka iwuodonje chuny boma ma Nairobi bende en ageng'a mager kidonjo ma Kenyatta Avenue kidonjo machiegni kod magawa mar Serena kaindi donjo kiot kata wan jofwambo chuni ni ilor e kiwuotho kidonjo. Anae osebedo matek kata ne jogo matemo donjo chuny boma ma Nairobi Cleophas ni mar Ngong Road kiwuok Ngong kichopo kamoro miluongo ni Kerarapon nitiere kanyo road block ma jogo machuok Ngong ok donj town igo kona ok yieni kichaki wuoth mi chop Junction Mall mano podi ni Ngong Road mano barabara mapaya mabende olor koro inyalo mana manyo kaka inyalo chopo town kaka ano kuom ranyisi ne ochuna mondo mi atiga piko mondo mi achopi town to kidonji kod kichopo Kenyatta ichaki ketie Raila Odinga Road mabende mano Mbagathi Road mabende sani en Raila Odinga Road iluoro e koro kidonji to be okidonji en tira genga kanyo mager mokalo Cleophas. Getolo masane nyalo wacho ni chuny boma ma Nairobi onge gimoro amora madhi nyime. Thuolo machok mokalo nitiere rowere moko mabende oyandhi machiegni kod machiegni kod apayani ma Tom Mboya ka maling'ling mwaseyudo kuom obila ma waloso godo wacho ni nitiere moko kuomgi manoti omandore kod nyundo ma koro nomiyo afisas mag obila temo dadhogi. To ka wasudo machiegni to ne gin afisas mag obila mokorwako lep uniform mag obila gin mago ma bende orwako mana lewni ma iluwacho gi dho ngere ni plain clothes ma bende nopielo gi piny kanyo magikone kuom dakika maromo 30 kamaendi ma bang'e obiro ting'gi kod nyamburko kata lori mar obila ma bende gi thuolo masano osechwalgi nyaka Central Police Station. Koro mathoth to obila biro chiwo e ler magi ma gibiro bedo kod nyalo bedo nyaka ang gibed kod twak kod ute fwambo kaluwore kod apedha magisetimo ne jogo manyalo bedo jonjore odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano Cleophas gima daher nyiso janeno marwa mar Ramogi TV ni chuny boma ma Nairobi to odiochieng' ma kawuono en kwe kendo anyalo wacho ni en gunda gi yo machuok. Collins Okaka, agoni erokamano kuom leronwa. Nitie picha moro kanyo ma wasebedo kacha kwakeyo nyaka mbui mag Ramogi TV kod Ramogi Radio kinyi ma kawuono kendo waneno kanyo aluora mar GPO en odong' gunda mana kaka ilero karaka achiel kachiel. Magi kuonde ma jok moko nyabedo ka penjore ni kata ang'o manyabedo ka timore ga Okaka achiel kachiel. Wacho ni ka geche donje ga to geche bende wuok. Kawuono ochalo gunda kata gima lich ahinya kotimre to kanyo dong' mana pap.
wacho ni apocalypse gima kamano kosebedo kotimore oganda luoro kata donjo gimi neno kar kanyo kinyi ma kawuono omi picha machal nade ochumi ma Nairobi odiochieng' ma kawuono odhi chalo nade? Kamano Cleophas, mana kaka iwacho no, ochumi mar Nairobi kaka ing'eyo en mano mabende itayo keto geno mare kotenore kod choko mar osuru mabende thothgi wuok kuom ohelni mitayo e chuny boma Nairobi. Ma dukni ma kawuono onge duka moro amora moyaw, onge magawa moro amora moyaw, weg matatu madonjo e chuny boma Nairobi onge, kata sama wuoye kodi ni onge matatu manitiere e chuny boma ma Nairobi, manyiso ni onge ng'ata ng'ata moyiene donjo e chuny boma ma Nairobi. Nimar ageng'a kata road block kidonjo e chuny boma Nairobi, roundabout ma nitiere Globe, kidonjo machiegni kod GPO kanyo bende okete okete road block. Kichakwo kod Kenyatta Avenue bende okete road block. Onge kuom machuok en ni onge nyamburko moro amora mating'o jowuoth moyiene donjo e chuny boma Nairobi, kata mar ji giwegi bende koyiene donjo e chuny boma Nairobi, kata mana piko ok oyiene donjo e chuny boma Nairobi. Ma omiyo koro chuny boma Nairobi odong' ne apisas mag obila kod wan jofwambo kod chuk dar. Agoniro kamana inya Collins Okaka nyakoro jomano jafwambo Collins Okaka ka entiere chuny boma ma Nairobi CBD kanyo kama omedo luwo nwasigeni mopogore opogore wabedo kanyo kod Subanis bang'e bende Radio Ramogi ka okelo weche mathoth ahinya mabende obedo kae ka waluwo odiochieng' gi kuku mage mano ka wantie ka dakika osekalo 34 tok saa auchiel mar odiochieng' thuolo madongo do kar kan gi welo mabende adhi miyo thuolo mar mondo mi wamed loso kotenore kod odiochieng'ni ma kawuono ma en rapar mar Sabasaba. Picha meno kanyo achiel ka achiel ma Kitengela obila medo mana sudo jong'anyo pok waneno kar kanyo achiel ka achiel kaka wantiere kodgi ka wayudo gi kae. Imran Jonai neno waka nje kaunti ma Kisumu owacho ni Kisumu ka ok odwar maandamano 10 bila break. Erokamano ahinya kuom ote mari mano kama wayude kanyo achiel ka achiel kendo wayudo thuolo mano mar sudo ote mopogore opogore ma medo donjo nwa kar ka. Nitie ote mano modonjo kawuok kuom David Ochola mano janyabola Central Nyakachuod Kisumu County. Cleophas owacho ni kawa dhialo kendo watimo rapar mar higni 35 mano toka Sabasaba Day. Awacho ni akwajo Kenya mangima mantiere piny Kenya ni mondo mi waneni injustice kikwawe injustice o weekend our love for Kenya. Awacho ni odwa encourage all mondo mi tim self reflection kaka inyalo dial gigo mano tim mano ne oganda jo Kenya kata sacrifices ma oganda moko ne otimo jogo mano telonwa kendo wane kaka wanyalo dongo piny Kenya okenge mopogore opogore mondo mi wabed e okang' mamalo kaka wan wawegi. Bende odhi nyime kowacho ni this Sabasaba Day we honor the lives mane olal higa mar 1990 mano e Sabasaba March. Owacho ni bende we honor every life lost in the hands of police recently and we honor our freedom fighters. Mago weche mantiere kanyo malewa ahinya mantie kar kanyo. Erokamano ahinya. Nitie weche moko bende mawarango kanyo kora moga jwang' mawuok e kar chung' od bura ma Kibra en ni sikunde moko somo dhi mbele. Judith Omondi lero kar kanyo ni learning ongoing dhi nyime weche mag somo dhi nyime sikunde mantie kod boarding section. Nyamburu kokalo kanya kura moga jwang' kiani gi lao ng'a mano ka gintiere kar kanya achiel ka achiel man gi sere ni wigi kala marakwar kod mbulu girango mana kanyo ni gichopo kama gintiere Kitengela. To bende kama gintiere kar ka onge mawaseneno number plate moro malong'o to kineno gi gichalo mago mag obila man gi ji kae kanyo bende ikiako wich moro rangi koso kete nade dho bonde to keto oko kosiemo oko irange yo machal nade kama gintiere kar kae. Ng'anyo iduchene matimore rapar mar Sabasaba ocharo mana gima osemuoche kaunti ma Kajiado Kitengela kanyo iro malungo wang'i diro kama gintiere mag keyo jong'anyo mapono nochopo kar kanyo. Ka wayudo duol mawuok Kitengela wadhi yudo thuolo mag range achiel ka achiel ka wantiere kar kae. Sikunde mamoko mabende chano oro nyithindo dala odiochieng'ni ma kawuono oting'o kae Raila Odinga Educational Center. Nyithindo chamo lunch kapok ogolgi. Gigologi kanyo tok chamo lunch gidhi dala ka giyieng'. Jopuonj nitiere kar kanyo mabende oloso. Owacho ni jopuonj mathoth ne okodo thuolo mar chopo e sikul odiochieng' ma kawuono mano kalure kod loro
loro mar ndara mano kama gintiere odiochieng' ni ma kawuono ma bende wamedo luwo achiel kachiel kaka osemiyo sinema kanyo achiel kachiel kendo warango ni saa 7 wang'e ka ng'amiyo Ochieng' Emmanuel thuolo mar kelo weche manyien kano chieng' wuok tich chieng' Sabasaba to ipange yo machal nade mago jok ma obedo kae ka waluwo kendo miyowa maling'ling' ma bende wantiere godo. Waneno kacha nyamburko maringo monge number plate to ahinya ing'e kanyo kama thoth oganda bede. An ka kod jadolo mano Chief Apostle Francis Orwa ma bende miyo thuolo mondo mi walos kapok adok e kaunti ma Kisumu. Jadolo kiwinjo chal mar wach e konde gi duto waseluoro e konde ma wasechope arno wachak chenro gi duto. Sikunde oyudore akikiore kikiani gitimre yo machalal joma nigi bore dhi mbele gi somo jok moge kode dhi bedo ka gin mana pacho. Demokrasia e piny molony maratero iwinjo kawuono nok onego bed ni bedo public holiday, kawuono oganda onego bed ni e tijegi kod sikul to yier mondo mi otim rapar to rapar obila oloro konde duto. Depo ni jatend piny Kenya gimochano ni olor konde duto joma ng'anyo kik donji, joma donjo pa e boma otim tich. En paro mogore Lwanda nikech kata apise mag sirkal mathoth mane boma mana kaka chodong' nono GPO kawuono ni nono gi ji onge geche idonjo Wabera Street onge ji kinde apeni mopogore opogore kaunti ma Nairobi kawuono. En wach ma tek ahinya kendo gima kelo ma Cleopas en insecurity ma gini osekete pach sirkal kata gi jopiny. Koro jatend piny be koro kamogike nyaka koro yud jok manyalo miye paro maler. Mana kaka winjo ka jakene ratiro mar oganda wacho Daudi Ogada ni advisors kata joma miyo jatend piny paro kata mamede paro e weche mag governance kata ma relate to tend piny nyaka koro beda kode piny mawuok kode mondo mi gima kama kek me piny Kenya bede kek yore nikech samowuene piny Kenya ni kek yore. Kiwinjo ka nyithindo igonyo be dala moko be noko dhi totally moko bende nikech luoro gina gine udi nyaka sani. Nyiso ni Kenya ni kek yore ma nyaka wayuda solution. Odwara political solution to odwaro lamo kiche nitie ma spiritual solution is involved. Koro kama piny Kenya gike wakwaya ni mondo kwe ma mondo bedi nikech kwe no ka onge to gima nyalo dhi mbele onge kendo ka kwe onge to gik mang'eny pod biro medo chung keche mana gima na wacho chien ne king'iyo kaka koro pinyo gik sane nitie siasa modonje wachne nitie siasa modonje wachne nikech kata mana ng'anyo manie katiba ni ochakore maber to kagike kore kanyo tiro ka ji koro weyo wach mar ng'anyo ji donje weche mopogore to nitie joma be ochung' e tok gigi ma sponsor gigi maundogi ok timre atema tie joma ochung' e tok gigi. Koro winjore sirkal ong'e to joma ochung' e tok gigi ma finance nyithindo gi kata gi joma undogi mamiyo giwuok from celebration mar Sabasaba to gidonje weche mag wang'o ndara kata weche mag ketho mwandu mag jomoko gin ng'a gini. To wan kaka jodolo wabe wachung' motegno mar kwero wach mora mora manyalo miyo dhano wito ngimagi, wach mora mora manyalo miyo sirkal tiyo gi teko moko winjore kuom jong'anyo kata kuom jok ma nie ndara ka express their views. Koro kama koro wagike ne Cleopas wagike kikiore ma gimiluongo ni solution kata duoko dwarore to mano ok nyal timore ka ji ok obedo e duol achiel ma ji opimo wach. Ndiko wacho ni ka oweto bedo piny ka achiel to giporo wach kanyakla to gima ber nyalo yudore. Koro ma biro chuno jopiny to gi all the stakeholders kata ji manie e department mopogore opogore mondo ji ogo mbaka ji wuoto ng'eni to ere kama koth nochako gowago kata ere kama wadwa dhiye nikech kama koro wagikene wadwaro ni mondo wayud solution kata wadwaro wayud duoko e wach machalo kama mondo kik wabed ni kiny kata seche duto te ji odak mane luoro
ke chadiri sane luro ngeny emeno kasane kurundara olor gimomi loro ndara jomoko fia ne jomoko nyalo donje e wachne mami ngima jomoko lal obila ok safe jopiny be ok safe kech king'iyo kata from the screen jomoko ba obila gi kiti koro gibe gitemo mondo gibed safe mondo gi defend themselves at the same time gi defend joma bende innocent mabe ok participate wach mar ng'anyo koro kamo gikene Nyasaye unjire okony piny Kenya kendo jodolo wetena unjiro lam mang'eny mondo duoko yudre to sirikal be okaka jukum ka ok gidewo ni to gine kiwango mane kata gine position mane giyud thuolo mondo giwuo ging'e ni to ere duoko makare kata manyalo miyo gini ok chak timre nikech adieri en gima koro persist ma ji mang'eny odak e luoro mok wang'e ni kiny ne chal nade mane paro manyalo wacho kamogi kesane erokamano ahinya picha mane okanya koro mog joma Kamkunji kod Kitengela Walter Nyabaga ntiere kor koni kama chielo kacha wan gi Robert Masai e kind joma moko bende maluwo weche matimore Kitengela Nairobi Kamkunji kae migeno ogai mar ODM Raila Odinga dhi bedo kacha kachope odiochieng' ma kawuono kendo Walter Nyabaga bedo kar kae karangonwa gi achiel kachiel ni to ochal nade ka irito ka Odinga dhi chopo kanyo kosoyo rapar mag jogo manowito ngimagi ponono higa mar 1990 nyaka sani gini 35 bang'e ochal nade wan kae nyakoro mog jong mar mondo mi warangi kendo wakoni magi gi kuku magi ka sani adhi e kaunti ma Kisumu Iraudi Ogada jakedne ratiro mar oganda mondo mi apenje Kisumu ukwe to kanye wacho kata niero Luos for Peace mane kama ondike kar kacha tiende ni oganda mamoko osenene to wache kaka ginene ni oyo ok dwa koko ojoma bende owacho kanyo achiel kachiel onge tiende mar dhi ndara ni mar chenro ma sirkal osechako nyalo chung' apeni migero Homa Bay kin kuonde mamoko mathoth ahinya Audi Ogada machiegni kendo e tielo ni kawarange ma debe ni e tielowa mogik kawaranga ne chal mag rapar mar Sabasaba kawuono Audi Kisumu kwe kawuono Clifford en hono maduong' ahinya kendo en mor mar oganda ma thurwa kate ni ka wanyalo tiyo gi non-violence ma Mahatma Gandhi notiyogo kelo lokruok e India to nyalo bedo celebration maduong' ahinya ne oganda Luo awacho kendo anuoyo ni the absence of war does not mean there is peace. Ni kata ko oganda wa koro kwe kaka gikweni to oganda wa no yuago justice no oganda wa mathoth ahinya mamoko jotelo ong'e ni kata jotendwa Robert Ouko gini Msando gini ging'eny osiepna justice pok oyudre negi emana weche mag siasa gi to kata kamano to oganda Luo osebedo oganda ma jochiwo oganda gisechiwre kedo ne piny mar Kenya kendo gisewito ngimagi ne piny mar Kenya kendo gisekelo lokruok mathoth ahinya ne piny mar Kenya to san mitoko negi dis mitoko negi to joma okosekedo kedo mar ariyo kata mar adek ni ema toko kendo chiemo emomiyo kanyo watemo yudo matin ni to oganda Luo owacho ni jomoko bende madwaro koro bende odhiye otimie to kata ko oganda wacho ni wang'iyo joka kaka time to gik moko adek ma nyaka wawinjre gi sirikal mantie ni abduction to nyaka rum, extrajudicial killing nyaka rum, forced disappearance ma joma tindo osebedo ka disappear e police station moko kuom police stations gi ma nyaka rum. Magi gik ma nyaka wawinjre ni nyaka rum. Excessive use of power
or authority, excessive use tiyo gi teko mang'eny ahinya n'oganda. Cleophas ing'eyo ni from the time ma ne wachako wach ma Sabasaba ni ka Jaramogi pod ngima, ma Jaramogi ni owewa, ma Young Turks gi okawe lwete mosudogo nyaka kawuono. Nyanza thurwa ka obedo profile kuom higni mang'eny ahinya, ma wabedo gi negative perception ne ogandawa. Ochopo sa makoro kedo mwakedo ga kwa paro, makoro wakedo go sani kwa paro jowa gi, mwaparo go thuondi gi heroes mago mag Sabasaba ni. En achiel gik manyaka wawachi ni en chakruok mar juaro justice ne the victim, jowa mane otho mowito ngimagi, familia gi, to ne survivors mantie all the way kata kwa we machien gat, lakini from 2016 2017 nyaka kawuono to ang nwa kwa broad-based government ni, ang nwa kwa jakom nikech odhi gir odhi ilande kendo ulande ka nuwuok odhi diang' otim maber ahinya nikech ma lweny mane omiye baton ma ochopo moketo Kenya kama Kenya ochopeni. To kochopo kanyo mang ochopo Kamkunji, onego bedie ni en atan ma jowa chako yudogo justice. Parliament olos tribunal moro, jowa mosetho ma documented, nitie jowa mang'eny mobedo documented gi migepe mopogore opogore. Wan gi migepe mang'eny kabisa document moketo gigi andiko. An kaka jakedo mar ratiro n'oganda gi joma moko kaachiel gi migepe machalo Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, migepe go te records magin go kaka gise document nyaka ipowa jowa mondo chak yudo justice. Mogik maduong' ahinya Cleophas, ka jowa ka piny owuok e post election ma 2017-16, jowa odar modhi, jowa odhi Nakuru showground, joluo mane odak Nakuru oriemb te oneg moko, joluo mane odak Naivasha oluong. An Audi Ogada, an ma Orlando noyudo kolando pisika, to Nyaugenya okelo Nyaugenya nogolo bases ge mondo dhi om jowa. Onge ng'ama jaluo mane nyalo dhi Nakuru. Ane mane Orlando luonga ka kokelo ramo, okelo insist no miyo chiwo basta, an manyaka dhi na wuok ka dhi Nakuru ka mach liel Kericho ka kwa chopo kambi kanyo wayudo ka rombe gi dhok isembo mokwal. Ma wakelo jowa moko biro maonge anything, moko biro gi lwet jomotong'. Kinyne ka piny oru, achaka wuok kendo adhi Naivasha ka piny liel mach, mana kako liel mach ni, kolando miya security, polise motweyo mana lisasi, polise motweyo mana administration, polise motweyo mana lisasi motweyo monale del. Mane wakelo jowa mwatere stadium kama ne walose camp. Jowa mane waloso negi camp higni go te nyaka kawuono pok oyudo justice. Jowa moko noduogo mana gi wiye jogi, jowa noduogo ung'eyo kata makas. En gima lit ahinya, omiyo wadwar justice ne jowa, kaka wago mbaka, kaka koro wasebedo gi kwen kaka oganda ni. Justice to wamany ne jowa. Nyithindo ma jensi gi nyaka wakel gi on board and wagol titles, wagol title gini wate wang'ini ywak nyithindo gi wachopo go kanye, nikech nyalo chopo sama ka waling to the middle class mane Uganda waka ma Kenya ka gima and above nyalo yudre bedo jowasik nyithindo gi, magi bedo jowasik nyithindo gi. Koro miyo en mbaka manyaka wago sani, kik warit nyaka Sabasaba machielo mbiri higa manyien mondo wane ni kwe ma wabedo go ka ang' wachopo godhiambo ka wan gi kwe. Nyocha wanene ka nyocha demonstration mokadho mane police station de wang'e Kiaboro ka, mwandu nokethi,
thurwa ka nodong' gi kwe ma koro wayudo ni wa take advantage, leaders will take advantage mondo wawuog nyithindwa, governor ka governor, MPs wagwa, senators mawa, women rep marwa, MCS mawa, wate jo kanisni wa wago mbaka gi nyithindo gi ko kamano. So anyalo wacho ni jowa wanyalo bet kama wachope gin gi wan to mano ok dibed ni kare. Anyalo wacho mano ok dibed ni kare. Wawuo uru, wago uru mbaka nyithindo gi, wachike itwa. Piny ni wadhi wene nyithindo gi, nyaka wawene nyithindo gi. Mano ema ni lek ma Nyasaye ne keti ni nyuolo nyithindo ki muma ka yawuot ji mopogore opogore. Muma ka ne ka gidwa tho ka ndalo gi rumo to koro giluongo yawuot gi to giwacho ni koro an ndalo na koro chiegni, an Nyasaye ne oro mano. Watieko nyithindo monego wawene gi, watieko nyithindo monego wawene gi piny mondo ran nang'o. Kik watiek nyithindo gi, wago uru gi nyithindo gi mbaka mondo Kenya wawe kaka ne wayude kum kwerewa. Aulero kamano ahinya mano audio gada ka ine studio ma Kisumu. Ng'eni bang' mayanga yudo thuolo mar wene Ochieng' Emmanuel mar mondo mi ang' waranga ne mathoth mapontiere kar kae, kae to bang'e ang' wayudane kachiel kuom awacho kapok atieko kamano ni minena mabendo mabor ahinya gi lwenyni machalo Mama Joel Mbugu, machalo Margaret Tawa, gi jowa duto ging'eny ahinya. Wa riwre uru kendo wane ni leaders oterowa Kanan, nikech an gadier ni kapo ni Kanan mane wacho no 92 ma Uma Muga nowene milion 7 Geneva. Kanan mane Profesa Uma Muga obiro kawacho nwa kuting'o buge turi ni en profesa to weyo ni Jaramogi chopo wa Kanan. Ka Kanan ni pod obor marom nade koso wasechopo Kanan? Mano penjo manyaka wayudo duoko ni Kanan pod bor marom nade mondo mi jowa med tho ka wadhi Kanan? Koso wasechopo Kanan? Wayud duoko mar ni wane Kanan koso pod wane jani ma Kanan mondo kik jowa tho mang'eny ahinya. Kanan mane Jaramogi tere Uganda, Kanan ma tim Jaramogi te gi jodongo mane nitie. Anyalo paro jaduong' Opoto Ndong mano chiwre ma wuon engineer Opoto ni no chiwre mogolo Mercedes mokwongo, jalumo mokwongo golo Mercedes mondo Jaramogi olmany go piny. Gik mane jowa gi dwaro wabeduru mondo wachopi. Jowa mosechopo kapo nitie gima giyudo gikel. Atieko kawacho ni Dalmas Otieno nowacho na wach moro korengo noora ofise. Owacho na Udi de wach norengo ni onge sirikal ma ubiro riembe kanunu, ubiro gi kite, ubiro gi ludh jembe, ubiro gang'oni ugolo to udonjo. Ok unudonji, donjure iye ka mondo wang'weny kuondni kotokie san to oganda mamoko wang'wenyo to wan bende kaka joluo wang'wenyo, wan Dalmas giri wang'wenyo, Orengo giri ng'wenyo, Raila. Koro wan e kuondno, wan e iye kanyo. Mae machopo wa Kanan koso pod wan mabor. Hawe kamano. Agoni erokamano ahinya Audi Ogada mano ka in kod achiel studio ma Kisumu. Ayudo wach mogik bende kawuono katie kadong' gi dakika 4 kende kata wene Ochieng' Emmanuel e weche manyien kod twak mag rapar mar Sabasaba an ka koda Chief Apostle mano Francis Orwa mabende wanogo kawuono kae ka watieko wach mar ne oganda mathoth ahinya mantiere kar kae rito twak mar Raila Odinga e rapar mar Sabasaba kawuono bende ka gintiere e chuny boma mano ma Nairobi ahinya ka gintiere e alwora ma Kamkunji ka watieko. Okay. Aparo ni Nyasaye biro timo maber kendo wach ni biro gike okang' ma obiro rumo ka ji obede mesa mogo mbaka mondo wang'e ni to
ere the long lasting solution ne joma no kedo ne wachne pod legacy margi nitie kendo wa congratulate gi for having done that. Wan kaka kanisa pod wachungi piny Kenya lamo kendo wach mwakwayo maduong' kata ka watieko ne kwe mondo bedie to mana kaka no wacho chien ni kwe ka onge gi ratiro bende chal kayiem. Joma ratich gi oserochi oyuda haki gi, joma ose yudo masira kokalo kuom wechegi sirikal ong'e ni ratich gi oyudore, to mano biro miyo weche biro chopo kare, to nyithiwa gi bende sirikal obedo go piny owuogo. Ka issues mag unemployment mana se wuoye chien ka ema samoro bedo bone of contention, sirikal obiene gi mikakati ma ginyalo reduce go rate of unemployment, kech ma be changia maduong' kabisa e wach mag ng'anyo gi. Ang'e ni ji mang'eny timo ma nikech idleness, jomoko be timo ma nikech gidwaro haki gi kaka jopiny, nikech ng'ato kosenyuolo biro ng'ama duong' mokalo higa 18 en gi ratiche madak e piny Kenya, to ratiche no owinjore oyudi. Kok oyudo tibiro neno ka ji wang'o ndara, ji wang'o police station, ji wang'o nyaka kuonde mokowinjore gi wang'. Koro ratich gi owinjore gi yudi, ta dieri odong' adong'a ni en adieri e piny Kenya, nikech adieri no be oselal Cleopas. Jago moro nowacho ni adieri koiki to ti, to koti samoro nyalo ti marach. Koro gik matimore gi moko biro as a result of adieri manoiki. Koro nitie ng'at ma kosefwenyo ni adieche oiki to odwaro haki neno mondo mi oyudi. Koro adieri ok owinjore oiki, adieri owinjore obed abeda adieri. Wan kaka jodolo wachung' achung'a ga adieri, sirikal be ochung' achung'a ga adieri, kaeto weche biro dhi mana maber. Mane wach manyalo wacho ka watieko program ni adieri nyaka bedi. Agoniro kama na nya Apostle Francis Orwako mena kodwa bende odiochieng'ni ma kawuono ka warango are okinyi nyaka sani odonda ka achiel romo saa 7 mar odiochieng' ma kawuono ka warango rapar mano mara sabasaba. Nekora mojwang'on kae kod Apostle Francis Orwako ma bende okonyowa kolo ahinya odiochieng'ni ma kawuono ka wawinjo duond kanisa bende ewi sabasaba. Pichni madhi wego kar kanya kora mojwang' achiel kachiel gin pichni mago chenro mopogore opogore matimore konde mag piny Kenya. Kae ka wan Kitengela, Kamkunji, nitie matimore Homa Bay, nitie matimore Migori, Kisii, Nyeri, Nyandarua, nitie matimore Nakuru, Mombasa, e kind bombe mamoko mathoth ahinya ma pod waluwo odiochieng'ni ma kawuono. Mano ka bende wabedo kae kod achiel kachiel mar mondo mi wakoni gikuku mar gin to gin weche mag madhi bedo kae ka wakeloni. Sa oseromo saa 7 abedo kodi are okinyi ma kawuono e chenro mar Opiny saa 12 gi dakika 15 gi wiye kanyo kare wantiere ka achiel kachiel ne mara apeni nolor wachake ka dakika 15 saa 12 kendo nyaka sani makoro wachopo kar ka wan gi mor mar bedo kodi ka achiel kachiel. Report thoth mawaluwo ni kor gwenge ma jofwambo okere anga wiye lwetu Chieng' Emmanuel mondo mi okaw thuolo mar kelnwa weche manyien kaachiel koda ka chenro mar rango rapar mar sabasaba. Anyinga Cleopas Oluoch jagisumukana kwa mkeo nyaka chisango kine waradi ka Nyasaye oyie omiyo wangima kod teko mar romo odiochieng' makiny kan kako Joyce Duko Sharon Ong'ao oriti masani med neno Ramogi TV ka wawe gi pichni maga rapar sabasaba kaka ipare e gwenge duto. En ng'wech mar aputh njiri mwawe go kanya achiel kachiel. En ng'wech ma tienda gi machama tuoni gach nyamburko mano mar obila to sudo ilwari chungi di mana malo nikech kidongi kiani en boka machal nade mane luwi nyakwara mogejwa moko teka kame ng'ade kok ponda moko bende deta mipimo nyakwara mogejwa ne mar sani awe lweto Chieng' Emmanuel Kang obiro kod weche manyien kod mathoth sani med neno pichni mabiro achiel kachiel. Chieng' Emmanuel machiegni weche manyien korang'e kwanye mana gi kae koro kawalore.